The disease mag team the last solution now the moral one that being taken. Put the time we would be we can put the leaders could be one either. Yes, because you could be the good part of the too. You can be better count now that you come on. Ano kanyo kawendo na ose chopuka kendo kadwa ketho kinda inya do mi thuolo mondo mose nyikwara Mogajwang oyaore mwalimu kendo machigni. Oyaore ahinya Victor Makajuma to oganda luo duto mawinjo wa kawuono Nyasaye maono ogwedhna ugi mwandu kod kothu. Erokamano. Mokwongo congratulations nya winjo no pod nie gimoro kendo e sirkand Kenya Kwanza ni. An pok nyawuok e sirikal nchano mana tie. Nyochi mana e. Kam gima teme misia man kawuono tema, kiny tema, orucha tema, mane kaka an. Okay. Kamano. Nyopod ni mane. Koro sa asaya ma giwinjo konyisa na tem gimoro to gigona congratulation kuom wach momiyi ni temno. An pok awuok e sirikal. Okay. Koro mane wach manitie. An atiyo na sirikal samora mora ma gidwaro ni mondo ng'ato tie loge. Okay. E wach mora mora. Kinyi nyalo winjo kata ko ora Italy tadhi to chaka duogo. Usuru mochoko ni une muwinjo mitne. Ok wawinj mitne watiyo nugo. Etimango. Maonge portfolio minyalo yango ni mae tich makoro doyo wedi tiyo. No ang'e ni tiyo kama kunyo no to kunyo minyalo. Gimomiyo like Victoria Works. Gimomiyo ok abi yie ni kuny mano minyal. Nitie jomoko e piny luo kama jotelo miluongo ni jo ODM gi. Ko winja no keta kamoro kiny gidhi Work State House. Ni gole uru kano biro chandowa. Koro kabe ulo. Gini ide makatiyo gi mwandu sirikal gi geche sirikal to tich dhi nyime. To ko siemne jaluo ni ma koth nyiego mar adamni no widi ma office gidhi Work State House mamoko dhi mana gi sikat. Donge obro ywak kani Owidien Ghost work e sirikand Kenya Kwanza ka. Gidhi gi siem msacha no mondo giwach ni Ghost work ok ing'e gi chamo msara. Japuonj dogi riek. Doga ok riek wacho madier. Ideno banda ni tabu mane manitiere kiyango no ni odoyo widi kawuono en jang'ad riek office makama. Tabu no en ni ya. Jotend luoge madongo moluora ge. Dhi Work State House ni goluru ng'ano kaka mano to wawuok e broad based. Mane gimomiyo kwa biulonu. Okay. Gidhi go nduru kaja chani wan koro ko kunyal golo widi to wawuok e broad based. Mane momiyo kwa biulonu. Kora tena gi kidi. Koro tena gi kidi. Sari o mano kidi kachia. Ma endo Mogi FM nyakwara Mogi wayudo weche manyien e yo machuoka. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore nyakwara Mogajwang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Nengo ngima mathurka koro nyalo medo ng'aure malo man koluore kod bedo ni duol ma ochung'ne rango nengo mag modhi thurka ne omedo nengo mag mo. Kaolure kod lendo bende duolno ne ogolo tieno mane piny orugodo kawuono en ni koro mo mar petrol ne omedore gi siling moro maboro kod tonglo 10. Ka bende mo mar taya nengo ne odhi malo mochopo siling 9 gi otonglo 7. Bende diesel to ne omedore gi siling 8 kod otonglo 7 kuom lita ka lita. Mano koro nyiso ni petrol lita achiel ibiro nyiewe nengo mar siling 186 kod otonglo 3 kuom lita ka lita e kaunti ma Nairobi. Weche moko en ni jagoro mongirore bad migao mar mochung'ne mwandu ma ikunyo kowuok e bwolo mano Harry Kimtai ogodonde piny e wi wach kethruok kaluwore kod weche mag alwora ma ikelo kod chemicals mawuok kuonde ma ikunye mula e kaunti ma Migori. Ka bende koro nyiso duol ma ochung'ne rito weche mag alwora NEMA mondo mi koro kaw okang' mowinjore e wachno mapiyo kaka nyalore. Ka bende migao mar thieth e kaunti ma Siaya omakore kod riwruok moro ma otisi ni Kenya Snake Bite Research Intervention Center kod machielo ma iluongo ni Kenya Institute of Primate Research mar bero yore thieth ne jogo ma bende thuolo kayo e gwenge makono. Giko weche manyien machuok nyakwara Mogi tudre ka ngoro mo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi.
Ibiro yudo achiel kachiel bende yor Facebook Live ka achiel kod YouTube. Wendo mara en japuonj Odoyo Widi. Japuonj, ang'o maber e iye kama intie kanyono? Iwinjo kanyo ka sani koro luoro nitie ni pek mar ngima kidek kidho malo kendo nikech nengo mar mo manyo med nyoro kod IPRA, weche mag nek ji pod ywago dhogi tieko nyaka kawuono. Chal ka gima pod ok oyot, ok ober. Ing'eyo daher ni mondo kako oganda wamigi wach malong'o ma ka gitiyogo mondo ging'adgo bura to ging'ade bura makare. Awinjo ka dhoute fwambo te ok kata makende lando ni EPRA omedo nengo fuel. Mano ok miriambo. Mano en adieri mar wach. Mano ok miriambo. To dwani mondo wach adieri no te nikech nengo modhi omedore e piny mangima. Lweny ne nitie kind Israel to gi Iran, joma golo mafuta mang'eny moloyo. Kiomed mano eka koro jopiny ng'eyo ni ok gimedi ameda kwa maksudi mondo gisand jopiny, to mede nikech kuming'iewe be nengo medore. Kaeto mano koro jopiny ng'ade bura yo makare. To lendo moro nitie milendo go majiwacho ni jofwambo gi kayo to ok riambo. Riambo to ok giriambo, to ok giwacho adieri te. Ka giwacho adieri te kamano eka jopiny tiyo ga adieri no mondo ng'ad bura kendo maber. Nikech ote manyongol nyoro kod IPRA ne odiero gima omiyo nengo mar mo oidho malo. Mana adier. Yes. Ma bende ok wanyal ringo kuom wach makamano Mwalimu Odoyo Widi. To kisomo gino maber, tisomo ni giwacho ni to kech ing'iewe pesa makama e piny mangima. Mano bo ndike barua no. Ang'o mano timore gi wach midong ni G2G mane sirikal no ketore gi kembe moko masanja moko e pinje maoko? Koro G2G cha tok nogore piny kar chakruok. En dang' wachak wadoge kendo. Nuchako wuoth moko nya tieko. No, ing'eyo onge ng'ama ok nyal timo gimoro ma oduogo fweny ni gini tok ber watim ka. Gini tok dhi tiyo e apaya mabor watim ka. Kendo G2G no makosa ma en go ma ji ok ong'ega. Kwa wuondre ni watimo G2G gi Iran, to lweny omuoch Iran. Kor kwa dwa ringo wadhi manyo jomoko mane pok watimo go G2G cha. Omiyo ne en gima kane waduogo wanono wayudo ni wabeda beno wanyalo ng'iewo mafuta kamoro amora ma nengo ni odok piny. Nitie pinje moko mandalo moro mafuta odhi malo, koro nyaka wawe wadhiye mafuta ni piny nikech gini en willing buyer, willing seller. Jang'iepo gi jauso moyiere. Chik mar chiro wacho ni nitie chirni mamoko ma janyiewo jauso go nengo kako en oparo ni ber ne. Mago nitie. Moyude ohala kata nyenyo moro wiye kanyo. Mago nitiere. Koro jauso gi jauso gi jang'iewo nyaka yiere ni nengo miusana no anyalo ng'iewo. Pesa mimiya no anyalo kawo. Kaeto tich dhi tiere. Kamano. Ber mane mantiere ma oganda luwo nyaka lo sirikal mar Kenya Kwanza ni? Ber mantiere en ni gima ji dwaro ne sirikal momiyo oganda koganda kedo matek ni mondo donje sirikal en thuolo mag timo ohala, en thuolo mag yudo tiche, to gi thuolo mag yudo dongruok. Mago duto wan kaka oganda luo waseyudo e sirikal masani moloyo kaka waseyudo e sirikal mora mora manosekalo. Ing'eyo maber joma nie sirikal nikech thuolo ma President William Ruto miyo. Ing'eyo maber gik ma sirikand President William Ruto osetimo ok ne piny luo kende to ne Kenya mangima. To kendo ing'eyo maber thuolo mag timo ohala mwayudo nikech wang'eyo ni kama wadwa dhiye no wadhi romo gi Mbadi, koso wadhi romo gi Wandai, koso wadhi romo gi Dr. Raymond, koso wadhi ni joma tiyo sirikal go ng'eyo ni wan kaka oganda wan joma siro sirikal wedo motegno kendo nego ng'iewa gi wang' maber. Mago gik moko wadwa wuondore to mago ni e piny mar Kenya kaka wuono. Omiyo kaka oganda nyaka wabed matek mondo wasir sirikandni. To nitie weche mopondo mabe nyaka wanyiso ogandawa ni kata obedo nuneno ka sirikal itemo tungi, to nyaka wang'e ni itunge gi joma paro ni gin kende ma ginyalo telo ne Kenya. Maiga ma ok gitele Kenya, titimo ne Kenya gimiluongo ni liberation. Igolo Kenya e lwet joma mako Kenya matek. Nyaka joma ne nigi party ma nying gi mit e dhok, oloko party gigo titiluongo ni Liberation Party nikech oganda gi onge e sirikal. Omiyo oganda luo kamoro amora ma wabede kik wagalre no oganda moro galowa to kwase wuotho kodgi to giwewa e taya. Kwase wuotho kodgi to gimawa gik monego bed ratichwa. Ung'eyo ni sani koro jomokedo matek gi sirikal ma wantie ni e thuolo mokalo ma ok bor ahinya ne ginyiso wan e sirikand ni wan waonge share, wan waonge pok e sirikand ni moko nego wabedie. Omiyo nyaka watang' kabisa ni to ng'ama wasiro lwedo kiki kuongi tim keny mikel nyar ng'ato mikete ot kokichaka wacho ni kite rach.
kuongi ne kite kapok ikawe mitere dhok. Ema omiyo adwa nanyis luo ni kapok usiro ng'ato lwedo, doguru chien mos ung'i kite kaka notiyo. Ung'i kite kaka osetimo ji. Kendo ndalo moro mama nonyisa ni kidwa ni mondo ikend nyako maber, to kik ing'i kite gi gik motimoni. Ng'i kite gi gik motimo ne jomoko ma ok in. In onyalo wuondo wang'i. Nikech ing'e ni e piny mwadakeni nitie gik moko adek magwenyo ga paro, mamiyo ng'ato par moriere, mamiyo wang' bedo mudho maumo wang'. Mokwongo en hera. Mar ariyo en sigu. Mar adek en mirima. Gigo ka in go, mar ang'wen en nyiego. Gigo ka in go, to kipar moriere, ok umo wang'i. Gima ber ok ineni ber, gima rach be ok ineni rach. Mana kaka dhako nikech nyiego ok nyal neno ka nyieke miel mamit. Gimora mora ma nyieki otimo to rachne emineno waketo go President William Ruto ka gima chalo nyiego. Ni ka Ruto kelo yath ni dwa thiedh go dhok ni mano rach. Kogero kanisa ma ji modak kamodake nyalo leme ni mano gimora mora motimo rach, mano umo wang' ma nyiego umo go wang' ng'ato mok ne gima ber. Kopenj to rach, richo nitie kanye kuom penjo? Penjo ang'o? Okada wach kanisa ni nyo penje ka mo yie ni adier wagero kanisa. Ka en gima ong'eyo ni ber ne jopiny, tang'o mi pande manyaka koro nyenye lela gi jofwambo gi keyo. Koro kuwuok oko. Gik migero Kenya ka dongi nyenye lela, une moyiero gi munyenyo gi mokunyeny. Mwalimu kanyo te riambo. Une mudeko. We wacho na riambo. Dongo jofwambe manyenyo gi mukelela. Okero une manu udeko gi nyenyo ne jenyela. Mano tijwa. To kendo mar ariyo we anyisi. To kigere tipando nang'o? Kendo we anyisi onge ng'ama nopande. Moko ing'e ni kanisa no poko kunyi kata foundation. Gima no nyiso ok no nyiso architectural plan. Poko kunyi kata foundation. To jonyiego oseringo go, igere en 1.2 billion. Gimomiyo ne giringo ni gere gi 1.2 billion, ne giparo ni Ruto dwa gere gi pes sirikal. Mondo gikaw pes sirikal midwa medno, gidhi giyier nengo moro maduong' giketi mondo jopiny ogonduru. Onge kanisa manyalo gere i State House kacha gi 1.2 billion. Kanisa nodwa bedo maduong' molo State House owuon. Omiyo wae uru gik moko migango. Ing'eyo, asenyisi ni nyiego umo wang' ji. Mirima be umo wang' ji. Sigu be tamo ji paro moriere. Magi gik modonje e sirikand ni. Okay. Joma kedo gi sirikal nigi nyiego, nigi mirima, nigi sigu. Koro ok ginyal ng'ado buch sirikand ni maber. Joma nigi nyiego gi jomage, gi jo opposition, koso civil society, koso Gen Z, koso ng'a. Mokwongo adwa nyisi ni Kenya ka onge gimoro ni opposition, kaluwore gi chik ma wan go. Wan gi minority gi majority. To mar ariyo mabege onge en wach mar Gen Z ni. Gen Z ni nopondie toke. Gik mineni timo ni Gen Z otimo gi. Joma dwa nyisi ma aluongo gi ni mau manyien. Maparo ni gin kende monego gitel Kenya ka, jomoko konego tel. Ema nodhi opondo ni nitie gimoro ni Gen Z biuru udhi e street. Ini dhi kiparo ni mago mbese ni dhi e street. Kara jotelo mag gini to pondo. Kadwa nyisi gimomi jotelo mag gini opondo. Sama ne Gen Z okwongo dhi e street tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Ng'ama no kwongo chung' molando ni jogi onge jatendgi, onge kabindgi, onge chambgi. Ne en Rigathi Gachagua ka en Mombasa. Dong mano tadier. Kano oluong Gen Z ni mondo dhi e bura mar Raila moluongo. Ni mondo koro wabed gi intergenerational conclave. Tiende ni intergenerational, tiende ni generation muti obedi, mediere obedi, ma Gen Z obedi. Ng'ama ni winjo kuwuoyo lo Gen Z, Rigathi Gachagua ka en Amerika. Ni ok gidwar wach bakamano. Kata Gen Z sinyo wuoyo kendi e Kenya ka mwalimu. Onge Gen Z ma wuoyo kaka ng'ato gi onge jotelo. Kaka dhano man gi pachi gi ratiro mar Gen Z mane mano wuoyo nyisa nyinge mondo anyisi gi omiyo no wuoyo. Moko nyo wuok Kaluo, moko wuok Central. Nitie ng'ama wuoyo pache, kaka kura wuoyo ka gi pacha ni ok dang awach na wuoyo ne Luo, ok dang awach na wuoyo ne sirikal. Mango ng'ama no wuoyo gi pache kaka oparo nikech pod ogalore, oparo ni nitie riwruok moro miluongo ni Gen Z, onge gima kamano. Ok iwuo ne sirikal but iwacho weche sirikal. Weche sirikal tawacho nikech ayie gi sirikal. Ing'eni iwacho ni lwedo mapidho ok deka. Lwedo mapidhi tok dika. Hati gini ni usegoya ka ni sirikal ok omiya tich. To gima ng'eyo ni sirikal ni maber e piny Luo ka opidho wate. Kendo wadhiye maber molo kaka wasedhi chakre Kenyatta wan, Moi, Kibaki, nyaka Uhuru. Onge ng'ama osetimonwa maber malo Ruto. Tich maber. Gima oketwago en ni Ruto ni gimora mora iwacho notimo marach. To wabe kaka jomo galore wa muonya ni mano rach. Mano rach.
Ouru nowachonwa ka nyadidek chakre 2027 nyaka 2022 ni jomo kelo koko gi polis obro siago moduok ne wuone gi e sanduk. Duol go nitiere kama ng'eny. To ne ok wakete koko bila mwakete mar Ruto ni. Nikech jokagalo wa giketo wa kaka oganda luo. Ni wan bende gidwa keto wa e girgi mar gorruok gi Ruto. Gigorruok gi Ruto nango nikech e chunygi ging'eyo ni giparo ni gin kende ma nyaka gitel Kenya ka. Tadwa nyisogi ni e thuolo masani an bende adwa tero gimoro mondo lok chik ni Kenya ka presidency obed nyoluoro. Koganda uose bedo president mar igni 10 kaka no uro bedo ni. Turito kendo igni 20 kuku kelo candidate machielo. Be apani waburo kete 30 kata 40. Mondo kik wabed gi jomoko makasa magionge sirikal to giolo wa gi koko. Sani kano kel koko Kenya ka gi gik miwacho ni richo maruto timogi. Koko no anene mana Murang'a, no anene mana Nyeri, no anene mana Kiambu, no anene mana Kalou, no anene mana Laikipia. Kaka jinyocha ng'anyo tarik 25 Kakamega. Of course. Bungoma. Iwijo nitie gimiluongo ni copycat ng'anyo. Ma ng'at mogalore winjo ni ji ng'anyo wambe wadhi ure ndara. Kata Kenya kanyo. Kata kanyo kaka Mea kanyo. Ibiro nitie ng'at achiel kanyo mano orne met belie ni ter ji ndara. Kata Kisumu nitie joma no orne gi pesa no ter ji ndara. En mana ni joma ne ok dwa ni ji odhi ndara no ingo gi pek. Nikech Nairobi ni wacho na joma ne ok dwa ni ji odhi ndara be nawinjo no orne gi gimoro mar mondo megi ngis jopiny ni Kisumu bende be. Imbi awinjo nino be wacha ka jopiny winji. Koro awinjo ki sirikal awinjo kikelo na wach moro kania. Yes. Ni kara Nairobi ma ji oriwore bi ji no ng'anyo. Joma no ng'anyo Nairobi ka gima ng'eyo ne gin kabila achiel ema ne wake ni hoka gi jo copycat moko mogalore. Ing'e ni nyayudo ka ng'ato pidho rombe mang'eny to king'iyo rombe go betang'i neno diel moro achiel e igi kata guok moro ka wuotho kanyo. Mago ok oulo ni mano ne kweth guogi, en kweth rombe. To diel moro molal ni e igi, guok moro morwenyo ni e igi, nyagweno moro mokwalanda ni e igi. Ang'o momiyo un jo sirikal kit siasa masani koro goyo en mar dhoudi? Ng'ama go siasa mar dhoudi malori Rigathi Gachagua ma wacho ni wan kaka jamii. Nikech weche mowacho chal ka gima geto dhot moro achiel e Kenya ka. To waduto katiba mar piny Kenya wacho ni wan oganda joka ng'at achiel. Wan ok mwawach kamano. Mano siasa mar Rigathi Gachagua jatend jo mau manyien. Ene mowacho ni ya ni sisi kama jamii wamesaliti jamii yetu. Kendo wacho ni ya ni ng'eyo ni jotend Nairobi nowuok odhi owiro ute jothuru gi rangi ma green kaeto koro idhi mukge. Kawuono pok waneno od fwambo mora mora monyiso wa video mar rangi ma green mowire dhot mora mora Nairobi kata Murang'a kata Nakuru kata Kisumu. Onge. Modhi owir ni ma od ja Mount Kenya wawire rangi ma green kang udhi gotino to tur dhodno. Nyegi nyiso waka ni joma nodhi otimo looting Murang'a ni nokel gi bases 6 to modhi oturu dhoudi motimo looting. Ta penji na ururu gadhi to kane gisetimo looting magitieko magitingo TV e gok gi gik moko nochako ketgi e bases ka odwok gi Kisumu, nochako ketgi e bases ka odwok gi Migori, itemo confirm nochako ketgi e bases ka odwok gi Garissa. Itemo confirm na kani ma en failure ma sirikal kokalo kuom NES mar failure mar timango mar ng'weyo gigi chon. Onge joma noter gi bases mago propaganda mag Rigathi Gachagua. Mago propaganda ne ni nitiere joma nokel gi bas. Iparo ni in kata in diyie ni tingi ka gi bas ni teri Murang'a nudhi turo dukni kata udok nang'o. Ndalo moro ne nitie nyithi Kano moko 7 manowuok ka odhi Kakamega. Busia. Busia. Bouncers ka. Nochok gi ni gin bouncers na gog gi lach. Mane miluongo ni fuo mar kodhi mag anyuola makadam monyuol go ng'ato. Iwuok ka idhi e Libamba. Ni un ji 7 na gogu pek nudhi goji kuno ma ji riere laini. Ne gidok gi sanduk. Indiyie ni in ng'ata no choki ya e piny moro. Idhi e piny jomoko ta penji. Murang'a kuno ne onge ji mano neno ni magi tok jowa. Kech nyako moro wacho nyaka e TV ni ne ok giwach kata dho Kikuyu. Tiende ni ne gin mua. To dak ne giluoro gi mondo gidid ne gi mondo makgi. Kata chiel ok ne ginyal mako. To ne giringo ka gidhi kanye. To buses mane gineno ka omo gi number plate kata chiel ne onge. To buses gi ne gin rangi mane. Nitiere rund moko mirundo go wiji ma ji okwinj go wache. Ing'e ni buses kinyiso gimoro to gimuonya kaka en. Iyudo ka ng'ato ndalo moro na asenyisou ni nowacho ni jatelo moro ma Kenya ka ni nomiya soya
milion 200 ting'ne but. Be ing'e milion 200 ni ting'o gi pickup? Milion 200,000 be ing'e ni ting'o gi pickup? Omiyo wae weche moko maka wach gimoro to ji mwanya nikech mite dhok. Ji mwanya nikech winjore it. Nyaki pi ming'e ni to be nyalore. Be nyalore ni wan jaka joma ne timo kwano. Kini iseyudo answer ti jatpuonj koni ni answer no be nyalore. Ko nyisi ni nyithindo 41 ne ni e klas. 7 japuonj oluongo, 3 odhi e cho, 10 mano dong' e klas. Kidhi yudo answer man gi decimal, to ipenjori be nyalore dhano manus. Kiyudo answer moingo mane ni e klas chon cha ne gin 41. Kata kiyudo ni koro gin 87. Tipenjori ni be nyalore ka ji 41 to moko wuok kore 87. Penjri to answer nino be nyalore. Miriambo nigogi be nyalore. Be nyalore. Itemo wacho ni miriambo be nyaka bedi gadieri more iye. Miriambo be nyaka bed believability be nyalore. Gima wacho na iwuonda gono bo nyalore. Omiyo kikwa beda ni kaka oganda. Wan ko wach mane ji dhi kama to wadhi. Ing'e ni sama wuoyo kodi ni. Joluonjo oseyiere ni wan e broad based. Kendo joluonjo oseyiere ni mae ker matimo no maber molo kerte. To nitie achiel sana bloggers manyo michulo juma ka juma. Mago gini kabisa. To waneno gi wa bende. To kwadew nikech gibe mane yorgi mar chiemo magiyudo. Tadieri makende en ni kikwa bed jomogalore. Okay. E piny luo ka nitie gimoro machendo kabisa. Mainang'o? En nyiego. Kata mana jotelo yudo ka ng'ato oyiere MCA tikoni ni koro many joma imiyo tich ka gi ka. Tiwinjo ko wacho niya, an adwa na kaw mana joma nyalo tiyogo. Tieno dwaro joma onge pachgi ma kobiro to tiyo gi pache. Mujumbe be koyier, yudo ko chako influence. Ni ng'e ni odwaro ni MCS miyiero ka joma anyalo tiyogo. In ma nyaka itigi ji. Tieno dwaro joma onge pachgi ma kobiro to tiyo gi pache. Gavana be koyier. To koni wajumbe midwano yier karwa ka adwaro joma nyalo tiyogo. Adwaro MCS manyalo tiyogo. Ok odwaro MCS mabeyo ne jopiny. Ok odwaro wajumbe mabeyo ne jopiny madhi wacho jopiny to timo jopiny to kodhi malo tinyalo med tich. Odwaro joma onge pachgi. Joma baba kata mama is always right. Ka ok en right to chak kendo en right. Ka ok en right to chak kendo en right. Joma kamago ok nyal konyo jopiny. To kendo e ndalo giko makoro imbe piny ruodhi rumo ng'ama dhi telo n'oganda. Omiyo kijatelo man jomotegno, man gi rieko, man gi paro maliw manyalo ko oganda ka kuri yonge. Erokamano. Waduoki mana chien. Ayiego. Iwacho kanyo ni nitie kaka oganda luo ni te gine broad based government. Nondo mane manotemu yango ni oganda luo te ni broad based government. Ok wacho kamano. Wacho ni wa luo nu waseyiere ni wan e broad based government. Okay, bura nulungu karang'o. Nyisi ni ya usi. Bura nulungu karang'o muchoko joluo kanyakla ni koro maya yo monego beno walo wan e broad based government. Kata sama antini ng'eni an bura gi luo adika sane. Mang'eny. Sama wuoyo ni. Laona milion gedere. Bas. Nitie gimiluongo ni ka joma ng'eny osebedo. Dong' asanyise ka kwath rombe nyalo chalo. Ine kweth rombe. To i rombe ka nyaka yude diel moro achiel mobayo. Nyaka yude gweno moro achiel mowuotho alanda. Guok moro ma be ka jirani be nya yudo kanyo. Tama be nyaka yude ng'ore. Tama be nyaka yudi. Koro nitiere moko ma asanyisi ni pod gineno. To ing'e ni piny luo ka nya obedo kama iwuoyo kodgi gi kweth ariyo. Kweth mag chama ma dominant miluongo ni ODM gi kweth luo mane sirikal. To ka waduto wariwore ni wan e sirikal. Koro kata ka nitie tama moro ma pod ogwenyore modhi e piny Jomau. Embe odhi adhiya embe mano ratiche. Onge ng'ama biro ketho ratich ng'ama chielo. Ni dwan nyaka ratichi ma nyaka ti. Erokamano. Mano ok wanyal yiego. Erokamano. Mwalimu, chien kacha iwacho ni yo mar chango piny Kenya en twak miluongo ni Intergenerational National Conclave ni. Wasebedo gi twage mang'eny, jopinye wacho kani wasebedo gi dialogues mang'eny. Dibe ni mae mabiro reso piny Kenya? Nitiere twak ka twak ma ji bedogo. Nitie duoko midwa ni ka twak orumo to ji wuokego. Okay. Twak mwadwa ni wadhiye ni, wadwa ni kurumo to wang'e ni joma pingo sirikal gi ang'o machandogi. To mar ariyo dhiye ndara sa ka sa kata gimidhine malong'o onge bendo rumo. To mar adek ma wan wang'e chunywa ka ni wabiro fwenyo joma nie tok dhiye ndara ne ka twagno bedo. Bende wasechako fwenyo luonga twak no kende to jatend jodhiye ndara osewuok ni gin ok gidwar twak. Ok gidwar twak nikech gima gidwaro
ok nyal yud e yor sheria. Iyude mana gi lawlessness. Iyude mana gi koko mineno ni. Gidwaro ni gigol president mantie tok chik. To ging'e ni chik ma Kenya ka kuka gigolo president en yiero to gi impeachment. Moko modongo magu. Ang'o matek ne sirikal mako joma nie ng'e paro mar golo sirikal tok chik ni? Nikech pok ing'e ni nitiere tema gole to gitiyo gi ji mamoko. Koro nyaka idhi itim investigation miyude kowuoyo gi ji mowacho ni te. Ok ne ka giponde tok chik moro ni article 37 ni japiny nigi ratiro mar ng'anyo. Ratiro to mi te nyaka mar wuoyo. To sama koro wachini no yanyo ng'ato to koro walore. Sama koro yachini no ketho nying ng'ato to koro rach. Mana ka ratiro mar ng'anyo be wan go. To sama koro ng'anyo ni no ketho mwandu jomoko. Sama koro ng'anyo ni no ketho ratich jomoko to koro en illegal. Article 40 be wacho ni sirikal nyaka protect mwandu gi ngima jo Kenya. Okay. To ka in emikelo koko maketho mwandu gi ngima jo Kenya. Mokwongo ketho mwandu gi ngima jo Kenya no nyiso ni article 37 mi ponde toke cha be ise ketho nikech en bod dwaro ng'anyo man kod kwe to kendo maonge silaha. Okay. Ben ratiro mar mondo mi wach ayanga gi jatend piny ne ng'ata ma samoro timo tim njore chwad tiende gi lisasi. Mokwongo president nyalo mak to tere court. Mokwongo President William Ruto nye wuoya kaka ng'ama ber mohero jopiny. Uhuru nonyiso waka ni joma timo kamano obiro nego gi bunde titero ne jodala gi kanie sanduk. Nikech omi police no, watakabiliana nao. Kabiliana nao be nitie kama nowache. Ting'e ni anoko yiena tugo video man ge studio ka ko Uhuru wacho ne jogo ibiro ter ne jogi e sanduk. Koro we anyisi wach mantie. Omi police bunde ni okomiye ni mondo dhige lweny gi jo Ethiopia, mondo dhige lweny gi jo Somalia. Bunde ni omiye mondo rit go jo Kenya gi mwandu jo Kenya. Nikech ei Kenya ka nitie jo marog manyalo nego jo Kenya. Nitie jo marog, jo maundu, jo njore manyalo ketho mwandu jo Kenya kendo nego jo Kenya. Koro miyo kik wawuondre bunde ni omi police notigo mar rito jo Kenya matim gi beyo kuom jo Kenya matim gi richo. Koro wawe wuondre ni gino ok nego ng'ato. Ena ni gimoro wuok e piny Kenya ka. Ni saa asaya malisa sogo ng'ato oko ka. To jofwambo gi kayo biro nyisowa ni ng'ano ne innocent. Kendo kidhi manjo dala gi tikono ni ma no wuok mane odwa ka dhi e duka. Ma no amana tich duoge ot. Chieng' to ng'amo dhi tich kata dionge kata chiel onge nikech koko ne nitie. Ni ma no dhi mana ng'iewo yath. Nyathina ni neno na TV ka to samo wuok no dhi ng'iyo gima timore malisa somake. Wae ure galruok migalo wago gi weche manono. Onge ng'ama inyalo go nyathine gi lisasi street kodhi turo duka mayie ni nyathina no dhi turo duka. Nyathini emi umori kuome makato neko gi rotimo remo igoyo kin miyo tidhi umori kuome koni anomunega. Itemo wacho ni ne en gima long kum teko mane obila otiyo godo mar nego jo Kenya 31 ma bende kwanore japuonj. Ndalo mane wang'anyo ndalo Uhuru nonegi ji adi. Nonegi ji mang'eny. Be no wache bu penjo be koko makama ne tie. Koko ni ok nyal bedo nikech jo mau masane gi mane ni e loch. Koro richo gi richo e kaka jonego dage. Koso ajanyiso jofwambo ni gimo miya dok chien ndalo Uhuru gi ndalo Kibaki mondo ji ofweny double standards mantie, mondo ji ofweny galruok ma wantie. Kasa ma koro ng'ama ni e telo ok jo dala gi to gikelo koke gimoro amora. Ing'e ni sama gidhiro ji ni mondo dhi e ndara, ok gidhir ji ni ndara kuno nitie gima ber midhi ome, ok gidhir ji ni kuno nitie mit maber midhi winje. Gidhiro ji mondo ji odhi otho mondo giduogi belem sirikal. Ipani sama ne ji dhi e ndara ni Sabasaba notimore higni 35 mokalo. E thuolo mokalo ni onge chieng' ma wasedhiye machiegni ni mwasedhi e ndara ni Sabasaba chopo koro ji dhi e ndara. Mana sama ne Ruto kawo loch ni ema koro ji dhi e ndara nikech en Sabasaba. To kanitiere nyasi mar Sabasaba, ang'o omiyo pogore gi nyasi mar Jamhuri? Ang'o omiyo pogore gi nyasi mar Madaraka mabe nwagore mondo wayud piny? Ang'o omiyo pogore gi nyasi mar Mashujaa ma joma nokedo matek ne second liberation gi moko machon go igine ne dhi e nyasi? En ang'o omiyo nyaka time mane ndara turgo ute ji? Nyaka turege ndara mondo jomoko tho?
nikech idwa ni mondo lok go loch wawe galore kaka oganda. Ang'o momiyo gini dhire? To joma dhire gi be okiaye ipane joma iponde togi ni Gen Z gi igni 35 mokalo ne gin kanye. Tidhiro gini dhi ure ndara Gen Z kawuono en chieng' sabasaba. Ibi pietho wini en sabasaba ji dhi ndara. To gimi dhi ndara to kunyisi gimi duoko mi dhi age ndara. Ing'e ni 25th last year protest mokwongo cha. Duoko mane ji dwaro ni kwa dhi ndara to president odhi olok pache gi wabunge mondo chik mar finance bill loki. Yes. To mato nwa dhi ndara mondo ang'o motimre. Ratiro ne Ojwang. Sabasaba nwa dhi ratiro no Ojwang. Gi joma moko. Human rights violation. Mokwongo oyuma mar rocho ratiro mag oganda mosebedo kotia pe sirkand William Ruto. We watiek kar Ojwang ni mondi. Yes. Kiki wa iruya gi wach. Yesa oket chuny Ojwang Ojwang mosle familia mare. Ojwang wuon no tho malit kabisa. To gima ber ni koko manosegocha duoko no waseyudo momak joma ne achije te magine court sani nyaka OCS. Chako bang'e no wachako wadhi ndara diriyo nang'o. To Ojwang ni en wuod jogot gi malowa nikech gine mane gidhi ndara molowa. Gine mane gituro ute ji nyaka thurgi gi wang'e supermarket mangima. Lidongi jo litni, lit no ok ne lit mar Ojwang, en lit mar gionge loch. Kane en lit mar Ojwang joluwe madine ni ndara moloji. To en lit mar gionge loch, ng'ama nie loch ok onego bede loch. Emomiyo gin kawuono chama tema gin go magitele. Thoth gi loko nyigi ni liberation. Ndalo mane Moi ni loch chama gi niluongo ni liberation. Ndalo mane Wasungu ni loch chama gi niluongo ni liberation. Gi liberate Kenya nikech Kenya margi gigolo lwet jomok joggi. Mane liberation man ka. Omiyo jaluo ki galre ni liberation owuok wa liberate Kenya. I liberate Kenya lwet ng'a? Njawinjo kuwacho nwa kani ni nitiere corruption mang'eny madhi nyime omiyo wadhi ndara. Ka nitie joma notimo corruption man gi nying gi to gin Kibaki gi Uhuru. Kibaki ema nomiyo wa Anglo Leasing corruption maduong' man gi nyinge. Gine mane gi omiyo wa corruption mar Eurobond. Corruption man gi nyinge mitime neno. Co-driver neno William Ruto president masani. Dongi ng'e ni co-driver to onge teko. Onge teko mantiere lwet DP onge. Teko ten ya lwet president. DP oketi ni ya. Ni ka dipo ni president onge kohinyore to kao kato nyalo tiyo. To ka president nitie. Kaka no ka othulo ka Uhuru Kenyatta di ICC. Owene oteku ma sirikal. En ndaladi. Madine tim gang'o. Bedi chan go kata program matimre. To bi ng'e ni teko miweni no en limited. Tiende ni inyalo mana timo magi machalo headmaster mowuok e sikul. To koni deputy korawe ni tich kanyo. To gik moko inyalo timo en ma riembo nyathi e sikul kata admit manyien kata ndiko ng'ate tich. Mago koweni. In gima inyalo timo en administration discipline. Okay. Nika koro nyathi moro kosa ahinya tikele nyimi. To ni nyathi moro dwaro sikul ni admit kapod headmaster dhi wuoth. Mano onge. Ka nyathi moro koso ni dwaro riembe skul nyaka irit headmaster maduogo kibiro riembe. Koro nitie gimiluongo ni oweni mamlaka to weni gi teko matin manyalo miyo sikul dhi nyime kata Kenya dhi nyime. Erokamano. Koro twak ma jakom Raila Odinga nyocho gilo ni en twak ma ji nyaka embrace. Gimomiyo nyaka ji embrace nikech ok wadwar koko Kenya ka. Nikech koko no ketho moloyo gimoloso. Na penji ka ni to dhiye sabasaba Sunday, dhiye sana saba manokalo ni. Duoko mane wadwaro manyalo miyo Kenya dongore onge. Dong ne nitie maber minyalo timego. Nikech Raila Odinga no oseneno ni jogi kelo mana koko mar oyuma. Koro wadhi mondo yubet piny mondo giwach mani gimomiyo gikelo koko en ang'o. Ing'e ni ka ji obet, ing'e ni wacha ni ya. Ni marach wadhi ndara to joka to kimiyo thuolo ma mondo nyisi ni gimi wacho ni rach no ok rach. Onge. Koro ji obed piny mondo giwach ni inere gima rach ni mitimo kama rach ni. To in di timo nango. Ing'e ni pingo to mit. Mana ga janem pire bath pap. Ma bende en kata mana second 11 onge onene bath pap. To oyenyo mo yany ng'amo onego ni mofuo nade gino kigaga e gol. Nikech en onyalo yudo thuolo ma to kaka do tim to onge. Inano joma go koko pingo Ruto gi. Poka winjo chieng' ma giwache. Ni wan to ma dwa timo kama. To ma dawa timo kama. To ma onego tim kama. Gin gipingo mang'ane timo to gin makaka dege timo to onge. Responsibility ni lord president.
Emomiyo anyisi ni responsibility ni mare, gin ging'e ni gionge responsibility no, emomiyo gipingo ng'ama nigi responsibility. Joma tindo gi ywak ni ya mwalimu kaduki mana chien higa mokalo ni jatelo nigi advisors mang'eny machal ka gima ok konye. King'iyo gima luongo ni public wage bill ni malo mokalo. Public wage bill dwaro watimo wariemb ji e tich koso wadwoko mshahara piny. Ere tiende bedo gi advisors mang'eny. Advisors go ing'e ni nitiere gima oromo gi nyawadgi. Ka in e factory milose kong'o, tidonje e factory no gi glasi moro, tikone jogo ni olna mathin abel. Ipane joma ni oko nego go koko ni tieko kong'o. Nikech kong'o chane darambe madongo mang'eny, glasi achiel ni chal kanono. Kenya ka wage bill en 900 billion. Koro 900 billion ni kokaw ng'ato moro achiel madhi konyo president. Ing'e ni president Kenya duong'. Kiki pani advisor en ng'ama miyo president rieko kende. En ng'ama miyo president information. En ng'ama information chopo ire kapok ochopo president. En ng'ama nyiso president ni ma notimore be ing'eyo. Ok no ng'ado ni ng'ato rieko mano. To Kenya duong' ma do kipenjo president nyaka gimotimore mawegu ipenje ni to eto ne en kanye. Mana kaka nyalo bedo principal mara school. Nyathi ogo wadgi e dormitory gotieno. Idwaro ni mondo ing'e. Nyaka ibed gi wang'i kanyo maka gimoro timore to kelo ni wach mara moja. Mange jo mineno president oketo miluongo ni advisors gi. Samoro gimoro ndike gaset maluwore gi uchumi. Nyaka president bed gi ng'ato mabiro somo gino mabikone ne jatelo be neno gima jo Singapore ndiko kani. Ma ing'e ni ka wadonje ka jo Kenya to dhi bedo maber. Ok ong'ulo no rieko lo president. En ni president gik mong'iyo ng'eny nyaka obed gi wenge mang'eny mong'iyo gigo. Kamano. Mane teach advisors gi. Thuolo mag tije? Thuolo mag tije an japenjo chieng' moro. Ni to mugo nduru ni youth mang'eny onge tich to Ruto president. Ndalo uru to ncha tije gi nitie. Koso ndalo Kibaki to ncha tije gi nitie. Nyaka ng'ama no somo ndalo uru mutieko ndalo uru muchako bedo go uru higni 4 muchopo ka. Koro sani blame Ruto tije onge. To Ruto temo ndiko tije kabisa. Na winjo ka ng'ato wacho ni ya. Ni wan wachulo ushuru Kenya ka kik terwa bo manyi tije ma oko. Ok chulo ushuru mondo mi tich. Ichulo ushuru mondo mi services mag serikal. Donge no singo kende no bro loso thuolo mag tich ne joma matindo. Koro ka gipenje to makosa mane no number 1 president mane ma ok singi gik moko ndalo campaign. Gisingo te tok ginyal timo gi te nikech kisedonjo office tichak yudo ka koro gik mane office no koro bet kopogore matin. To ok nyal ndiko jogi te mano be wawu kik wawuondre. Koro jogo campaign gi wuondo ga jogo kura. Jo campaign te sero jogo kura wuondo no to mano kuro language ni. Kise sero jogo kura mumi kura nikech language misero gi no be ma joka be sero gi kipiem koda. Yes. Ti winjo ka wacho na biro miyo ji tich. Imbe yie ne biro miyo ji tich no kendo wach negi. Eka koro wapiem e ngas maromre. Koro problem bedo ga mana ne ng'amo dhi. Ni ng'amo dhi ni to gigi koro dak timre. Wawe wuondore. E higa ka higa ji 250 wuok e university. Idhi ndiko gi kanye. To kendo gimiyo ndiko gi tek. Jo mapingi ni ok ndik jigi ema ketho wedini mandiko ji. Kidhi wang'o supermarket adek e ng'anya achiel. Supermarket mondiko ji 87 nyagonya didek. Mano ji adimi wito tijegi. Ka giduoge street tikone sirikal ok mi ji tich. Nikech sirikal kowacho ni biro loso thuolo mag tije. Ok owacho ni biro ndik gi sirikal. Omiyo ki ng'ama tin mane kor gweng' kanyo magombo tich to winja maler. Sirikal miyo thuolo joket mwandu. Koseketo mwandu to ndikou. Sirikal keto lwasi maber mar ohala. Ko ohala dhi maber timedo ndik ji e tich. Sirikal loso gwenge kama inyalo time manufacturing. Kaka ndalo moro ni idwa ket zone moro Mbei kachacha mane iluongo ni economic zone. Jogo nogo kokore gidwaro kanyo gi kwae. Kwath to ndiko ng'ata achiel ma wuon dhok gi nyithindi 2. To kano ket economic zone kanyo to kembini ne dhi chako timo manufacturing kanyo tidhi ndik ji miche. Dhok miudwa kwayogo to tinde ji dhi kata we pur gi dhok mbele ka. Puothe mipuro bedhirumo. Nyaka wadongre gi piny kaka piny medo dongo. Omiyo samoro winjuru jotelo gine ma ging'eyo gik ma unu kia. Gine man gi paro ma samoro yombo magu matin. Jatelo maber en ng'at maneno gik maricho kapok obiro molokore masira. Koro pa jotelo ng'e gik moko molo jopiny. Thuolo problem an go to en kama chako wuoyo mokwongo. Ni jotelo moko mabe wan go
gin moko moyier dwaro ng'ama nyalo tiyogo, tiende ni ng'ama onge pache. Ema omiyo piny luo ka jotelo maonge pache go ng'eny. Na nyisou ka chieng' moro ni piny luo ka wane nyaka gi wajumbe. Maka dwa ndiko nyinge to golo kipande ne okope. County Assembly gi wane gi wajumbe ma golo kipande ni ufuku ni ko ng'iya nyinge ni nyinga cha Charles cha ndiko nang'o. Echa nyinga cha Michael cha ndiko nang'o. Nitiere. Nikech joma ne miyo gi otiko ne dwaro joma ginyalo tiyogo. Ni goma nyalo tiyogo ni tiende ni ya. Ng'ama onge pache ma mari owuon mok bi pinga. En gima nyise tiyo ng'ama nyalo misuse waked ni kisungu eketiyo maber. Jogi dwaro joma ginyalo misuse. Koro joma ginyalo misuse gi ok nyal tiyo ne jopiny maber. Onge gi rieko kata manyalo ng'ado ne jopiny. Erokamano. Sa 2:37 mar okinyi ma kawuono no ka penjo ng'eny ka kabisa ng'ato penja kanito Mwalimu Odoyo Widi to kom mar Kasipul IEBC oselos manyien ka ben gi gombo mar dhi laro kom mar Kasipul. Osiepa. Sama pod jopiny dwaro jotelo manie chama. Jotelo manyalo tiyo gi jotelo magingo. To gidhi adhiya gilar komno. Chieng' magunyo ne gidwaro jatelo manyalo konyogi. Jatelo manyalo ng'ado negi rieko. Jatelo manyalo kedo negi. Jatelo manyalo yalo negi. Tabiro dhi chung'. Pap ni nono, sani pap opie. Warito mana lendo mar IEBC. Pap ok ni nono. Nitie ji pap kanyo ma jog sani marach e Kasipul kanyo. Irango mini jog. Nikech waneno 2022 kan Donga se duoki. Ni sama chiemo moro jo Kasipul go. Biro dwaro jatelo manyalo konyogi. Manyalo tiyo negi. Manyalo yalo negi. Manyalo ng'ado negi rieko. Ma jaratiro tabiro dhi chung'. To kapod gidwaro ma jachama. Ni mang chama omiyo wa ema dhi chungo. Ni mang kioti mang'ema dhi chung'. Mano to gidhi adhiya gi magin go. Odhi obet gi beti, odhi ochodit gi, odhi omuk umgi, odhi oti gi joma gidwaro go. Eng'e ni ok owulo ni ng'ata nyaka bed mojumbe, ni eka en dhano. Kiwuok oko street studio ka sade, idhi yudo Range Rover mag 45 million kakalo ka Land Cruiser mag 90 million kakalo ka mako gin wajumbe te. Omiyo ok ochuno ni nyaka bed kanyo ka jopiny dwaro jochama to gitie te jochama go mondi. Erokamano. Chieng' moro no go ngero ni itie igni moko kama na joluo na yiero mana jochama ema ne Kisumu no gore piny. Kisumu kawuono onde manufacturing plant kata chiel. Kisumu chalo ghost. Kiwuok e stage michop mambo leo. Onge ot mora migero manyien maber mak mana affordable housing. Kiwuok e dho KCB michop e airport. Onge gimora magerore manyien. Gina udi muti mane Wahindi no weyo. But wan gi kembe mantie Kisumu. Maki manufacture ngo. Nitiere maloso soda, Coke nitiere, Equator Bottlers nitiere. Mano multinational iwe ogurore kanye Nairobi. United Millers nitiere Kisumu. Mago kembe ni ji ma iwe ogurore Nairobi. Wan gi ceramic factory moro ntie Moroni Mwalimu Odoyo Widi. We mi anyiero sipa an kana somo. Mana wa serikal mar an kana somo. Manyo intiere mar Lake Basin Development Authority ntie Kibos Rice Mills. Onge manufacturer onge mago we anyisi mano be mar serikal. We anyisi sipa. Ndalo mana somo chon. Mana paro ni ka koro chopo sa into Kisumu koro rom gi nus Nairobi. Ne nitiere kembi ni maloso sabun, maloso kibrit, kikomi gine ne loso gine, Kenya Breweries ne dongo maber. Nitie mar mattress manyien moya ukoro weka Japan. Oya 2023. Apa ni mago thin mok dangwa go edere ni mage mantie. Sani onego be ni Kisumu timo gimino ni vibrant. Ing'e ni ndalo moro. Apenji kama Mwalimu. Aduoki ni bedo ni ne serikal sani. Enango enrieko mane maungo mar konyo Kisumu mondo bed ani nyalo konyo Kisumu ka the local leaders okokonyore kendgi. Iparo ne serikal dang dhi kony Kisumu to kiny tugolo koko umuko gik molosgo. To isetimi ang'o kaka jatelo? Don't you think wacho ni ema nyalo timo thuolo masani nikech joma nigi mamlaka mar timo ema ne kom. Ta an maonge kom anyalo mana wacho ni timuru kama kikutim kama. Timuru kama kikutim. Na pingo ng'anyo moro mosebedo chien ka gima ne timo Kisumu go. Apingo kabisa. To goya to tinde ka penjo gi to ng'anyo ka. Ere duoko manwae go kopogore gi joma notho. Duoko mwae go ni ma koro wuok e ng'anyo ber maluo yudo kopogore gi tho. Iching mano lawe wanawa nyaka stamuchari. An poko lawa. Awinjo kono wae kaka. Kenya kati no gimi nyatimo maonge picha. Sama ne giwacho no lawa no. Aneno ka dui nyange ni ng'ang'ni kuno. Awedi no tanta beti gi jodonga chiemo. Omiyo ae ure weche manono. Ane madine lawa to jodongo bane ok gidwar kanyo to giwe. Ikoni wane din migara. Kata ka na nyaringo mateka yombo jodongo to notingo yomboge. Gi ae ure weche manono. Joluo we galore. Wawe galore. Galruok e gima rachie moloyo. Galruok. Ma in gik moko dhi nyime to in pod ichung' ka ogali gi weche manono.
Penji to dongore. Kaka nise wacho mote ni joluo rwako sirikal mar Broad Based. Chal kaka ma wasego kang. Owuok kang. Kabisa. Wago kang. Iparo ni mfangano kakoro yodhi bede sani. Dong mano okang. Kakoro Ring Road yo mowuok Mbeta Sori mochopo nyaka Sori gini. Mano dongo eno kang. Kakoro Mabei town sani go tamak. Dong mano kang. Kakoro Mabei nitiere pia sani ma meli dhi chope. Sani koro kata in kidwaro kiyudo pesa ni moro mathin. To dhi ngiew speedboat moro manya tingo ji 7. Tiko ni ngama dwa dhi e airport Kisumu ko au Mabei. Gini ni ka wateri go ngwech. Tidhi e airport kar luoro Katito miluora hero midhi chop 2 hours later. Mato dakika 15 ni Kisumu. Dong mano koro alo bet nikech gima ne Ruto gero cha. Koro paro mar ohala emu akete wiwa. Yande wa momena e buru. Sani koro sekelwa chichrech maler. Mago gin dongruok manyaka wayiere goni okel. Nyogernwa stadium moro mane kanopi ne nitie mana kar VIP. Ruto nodhi okele moume te. Yawa ng'ama ber to ber nade. Wawe galore. Erokamano. Jopiny wacho nang'o ko kanya kora Mogajwang, mano Mwalimu Odoyo Wede wudo nage wacho ni en kama ber to poyo ni ber. Kamarach bendo siemo ni kato oganda okere. To wacho ni nitie din moro ma oganda luo donje, iluongo ni din mar Migalo. Din Migalo. Padri mar Migalo ni en ng'a? Iyale galruok. Ojana ni jopiny wacho nang'o, inyalo orna voice note mari mar WhatsApp nyakora Mogajwang, to wago kodi mbaga ka okinyi ma kawuono. Mara Mogi. Miyo je mar busy ura kala kar Mombasa. PC machiegni. Mosna Odoyo Wede, ayie kode kaka Odoyo Wede osebedo kaketo weche ler kendo yawo ito oganda luo. To gimoro Odoyo Wede wacho kanyo mar chama. Adier kaka joluo onego walok pachwa wach mar yiero chama ni. Yiero chama ni usowa kata Mombasa kan. Nikech yudo ka ng'ato nosemi tiket mar ODM. Joluo gonego kura blindly kata gino ng'ano onge gimosetimo kata ng'ano be samoro gikia gin tek ng'ano mi tiket mar ODM. Koro kanyo ne waloke pachwa wayiere uru ng'ato wae uru yiero wach mar chama. Mar ariyo penjo mapenjo Odoyo Wede ni en kaka jakom Luo Land Dialogue dako bede gi paro moro maluongo bura kata mana go jende gi achiel jende mag jenzima kelo tungni kore Kenya ni mondo be teme poro korgi wach koya witgi kaka piny ringo. Erokamano wiyo je ma PC. Erokamano PC kane Mombasa, erokamano ahinya. PC kane Mombasa wacho ni bura mar galamoro ma nyalo kelo joma tindo gi wuok kodgi por kodgi wach. Mara Mogi. Ruth ane Joshua kewuok Asembo. Ma Victor. Ketna wer mar Emily Nyaimbo. Ero ni alema. In kori ruo station jowa ka kwa wer sani. Chieng' Friday kakidwaro kakiyude. Oyawre? Tama Ezaklande. Oyawre? Amor gi twak madhi mbele. Yes. Odonda marach nikech homa. Mos. But adwa yie gi japuonj Odoyo Wede. Ni gisani eri Gen Z itiyo go yo moro nitie jok mopunde tokgi. Matemo mondo giprove a point. Sama ji mang'eny wuok to timo maundu. To chuno ni sirikal ko retaliate. Sama sirikal retaliate hinyruok machalo kaka tho mar kijende mang'eny wuok. To mano gima jogi dwaro mondo gipush kaka an agenda ni sirikal wan go en sirikal manego nyithindo. Awuoro bende ahinya ka giwacho ni sirikal mos ahinya chakidu kendo nyakwara Mogajwang. Inyalo oro na voice note mari kokalo kuom WhatsApp kaendi. Dakika en 46 tok sa 2 mar okinyi bakon wadhi duka matin tablo miyo japuonjo duoke penjogo wan kodi kanya ka saa 3 gi dakika 40 kama nyakwara Mogajwang wago mbaka watemo ng'eyo ni to piny duo chomo kanye kalo koda yam siasa mobedo osebedo kafuto ni
kete mana ka. To bwana, en wach mane mijengori mana kuom apiko tichalo ng'at ma paro chando kabisa. Apiko nani dware mondo atere ka fundi mondo lose. Wuoda nitie ot ne oriembo nikech school fees. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore siling 40,000 nyaka siling 90,000 minyalo chulo kochakore siling 200 kende pile ka pile. Bora ni in kod logbook, M-Pesa statement mar dweche 6, ID to kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi e bwo seche 2 kende. Ka pesa tibiro yudo e M-Pesa mari e bwo seche 24 kende. Yud boda logbook loan kawuono ka ywa tol e namba 071908990 kata chop e badgi mayudore Kisumu momanyore gi Kisumu County Fire Station, Siaya Rubis Petrol Station, Bondo Rubis Petrol Stations momanyore gi Jaramogi Oginga University, Migori Has Petrol Station e yapaya maduong' mar Hispania, Homa Bay Videa House momanyore gi Total Petrol Station. Mogo kuja na logbook toka na pesa. Moridi poka nena mwere kod nyar town kaka sijatun mari D*812*784#. Moridi poka nena mwere kod nyar town kaka sijatun mari D*812*784#. Mchuzi mzito, ndadhu mamit. Royco mchuzi mix eduoko mari. En kod madini, kado mopoto, kod ndadhu makare. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma inokoro gadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mana kamano nyakora Mgajwang' wadhi nyime kod twak mar achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ma jide Lazaro kaje mara Kariobangi wuda sego kajada East. Japuonjo no edi en one of the few Luos mariek seriously. Ng'ama dwaro dongo winjo puonj kuom joma dongo. To kendo penjo ka bedie kod professionals machiwo guidance kopo ni ji ni e lweny kata ji ni e mor. Odoyo edi en ng'ama inyalo hero winjo wechene kata inyalo wang' tiduogi here baadaye nikech obiro wacho ni the truth. Gimibiro winjo ma kapo ni in ng'ama riek to kiduogi analyze story mare ni tiduogi yudo ni ok obor kod adieri. Nyithi Luo nyaka koro ng'e ni gima ni iluongo ni GSD gini ni kod honors mage. Sama koro Raila noluongo dialogue to GSD ne wacho ni they are leaderless. To sani group Gachagua Tim Jeremiah Kioni emowuok koko matek ni ok gidwar dialogue. Koro nyiso ni kare leaders honors mag GSD gi koro giwuok from behind the curtain kama nyocha giponde. Gini kare ni giwegi to kodoyo gi Charles Owino ne wacho to pod ne ji weni en miriambo. Nyithiwa ma Kaluo kik bed joma muomore. Inyal ti kodu mana kaka jogi notiyo kod Young Soldiers 82 ka giwuondore ni gini ni bende gipondo mana e tiegi kama to kare ne gin gi agenda margi. Nyaka sani koro wabed joma riek, wabed ni wabe intelligence mani malo to kaber to wabed gi buche wa moko mwawache gige wa ma secret. Kik wabed abeda jok malarore alara ni ng'ato ok dwar ni nyawadgi owach gimoro ni en mowache. Onge ng'ama nyalo bedo everything. Ji nyaka chik itgi ne jowadgi eka rieko biro. Charles Odhiambo ne koni rieko ok monenero.
rieko nyaka wuok from all corners of Luo land. Ng'adi wach mare eka kor kiriwogi kor kichungo ni to mane ma nyalo tiyo to mane ma ok ochuno. Adi jini Lazaro Kanyamok mar Kariobangi. Erokamano. Walimu winjo kaka jopiny loso, adwa ni iduok moko kuom penjo minyalo duoko eka wakaw mamoko bende. Ng'ama ochako loso kaendi kendo loso maber ahinya en PC Wuod Akala ka Mombasa. To e wach mar joluo yiero chama cha to sira to Mombasa e kama sedhiye masenyiso joluo man Mombasa ni un joluo ma Mombasa ung'eny monego bed gi wajumbe 2 gi MCS kata 10 gi wiye to uonge go nikech chama nye bet kamiyo kombe go warabugi to kose yiergi to wigi owili gi luo maweg kura mathoth kendo udang ni Mombasa kama kata ng'ati momake ng'amegone sime onge kata basarie ma nyithindo leo ng'amudhire onge nikech ginyiso ni un kaka oganda luo un gi counties 4 dhi euru to Mombasa kae midake emigoye kura emigoye jotelo gad omiyo dwaro ni mondo joluo ugol pachgi oko ni wang'ni waburo timo nang'o kwadhi nyime ere makosa mwaseloso e higni mokalo makoro wadhi go nyime ang'e nitie ji mang'eny ahinya makabire Ramogi kana wuoyo oganda luo to litnegi kabisa nikech suka magiumogo wang' oganda luo ajailo ga oko mondo luo nen maber to Oja Lazaro gine PC Wuod Akala ba wacho ni daka luongo jende Mombasa to yie on nyaka game CS moyier mag piny ok mana achiel ki ariyo donge nitiere Omondi Ibrahim Oyugi ma airport ward nitie kachiel kod moro cha iluongo nango gin ariyo to be ariyo achiel Changamwe ward be nitie ariyo go be achiel okikore nitiere Madalo ma Mikindani ward Wuod Luo iwinjo awinjo kata gibed mana beach mang'eny ok gin to nego wabed gi wajumbe molo 10 mag MCS to gar ariyo katin mag MPs kech wane mwathoth Mombasa nitie jaluo 150,000 strong koro kwa kanyo PC Wuod Akala wacho ni beber ka luongo ojende mag Gen Z gi mondo loso ing'e ni samidwa loso go ganda machalo Gen Z no dwaro ka imbe nitie kom mag mimi wuoyo go kodgi to kidwa wuok e street ka ni dwa dhi wuoyo gi Gen Z to inyalo mana timo kaka kora time ni ng'e sani Gen Z te winja kendo gika wacho ka gibiro tiyo go joma oyiego joma odagi be biro weyo koro ambe mae yora ma wuoyo go kodgi to kachi moro gi miya teko moro manyalo wuoyo go kodgi kom maduong man gi teko mar timo gik ma wacho be abiro timo nikech mane kita to ne nitie ng'ama iluongo ni Joshua ka eto onge gi mo wacho en odwaro wer to nitie gimoro madwa na wacho ne oganda luo gik mineno kitimogi miwacho ni government otimogi miwacho ni government onegogi kapok imwonya ni government otimo kionego penjri ni who stands to gain ka gino timore ere ng'ama dhi yudo ber ere ng'ama dhi yudo konyruok ere ng'ama dhi gine emomiyo kichiwa to nyisi ni ni police moro mane oyanyo Murkomen cha ni winje mokone ni staki upumbavu ka ugigitere nyithindi kendo anokaluori do bang'e na neno ko ywak no luoro ngimane ng'ama nyalo nego police cha sama koro wawuene en jo mau manyien gi nikech ging'e ni konege nega ne ta to wagolo koko gi sirikal ni nego ji nyathine yanyo Murkomen kende kuri negene nikech gidwaro loch gi yore te e siasa ka ji osenego wedegi gi jotije gi chief campaigners gi mana nikech kom siasa ka ting'e ni kawuono ok Rigathi motelo ni unji malarore gi Ruto ni to kanitie ng'ato bende ei team no maparo ni ene madonego bed candidate against Ruto bing'ino nyanigo Gachagua to ng'e ni biro wach ni Ruto ging'e omiyo jopiny owe galore think outside the box yaw pachi obed malach omiyo nyaka wabed ni who stands to gain ere gima ng'ato dhi yude timo timbe moko ma ji wacho ni timogi omiyo na ndiko ne nyathi ma police cha e Facebook page na makone no mera nyaki tang iketo itoko ng'uti e lew wembe nikech joka koro ng'eyo ni ine makonegi sani kuom joma nitiegi ine mise wuoyo marach kuom government
tidak e diergi, ti ng'ama thin machalo mana nyuogo. Ka ginegi sani to ing'e ni ng'anyo chako wuok. Igo sirikal nonegi. Omi iketori e gima rach. Nitiere ga wach ma Lazaro Kanyambuko wuoyo. Ni Gen Z nigi wegigi. Onge gima dier kaka wachno. Nikech namba wach be kata kinyiso Gen Z, ni Gen Z dhi ure ndara, utim rapar mar ng'anyo ma higa mokalo. Tineno ka Gen Z ma Migori okwe, ma Kisumu okwe, ma Garissa okwe, ma Bomet okwe, ma Wajir okwe, ma Mombasa okwe. To mana mang'anyo gin mane e wi got ka. Kineno ka riwruok moro moriwo Gen Z ma Kenya be onge. To kendo ka koro wach moro wuok, to joma go koko ok gin Gen Z, gin giwegi. Omiyo Gen Z ni en katen ma jogi oponde toke. Giponde tok joma tindo. Yang omiyo ji ohero ponde tok joma tindo. Ni weche adi? Weche ariyo. Wach mokwongo, joma tindo onge gi history kaka gik moko ne timore chon. Koro kinyisogi ni Ruto rach, to ng'ama gipimo go sembe gi nyamin onge. Gen Z gi ok ging'eyo ni ndalo Kibaki ng'ato ni Michuki nowacho ni Masai magore gi Kikuyu en Osupukia mondo go lisasi, to kendo nogo adier ka piny neno. Ok ging'eyo ni Michuki nochung' mowacho ne jofwambo gi jokeyo ni kitugo gi thuol to thuol nyaka kai. Gigi ne ok gineno ka Lucy Kibaki ma chi jatend piny wuok madonje e media house kama intiere mapam lembi. Mano nyalo timore sani, wacha adier. Ne ok gineno ka sirikand Kibaki ni nyalo om jomoa moko miluongo na tur mar Garian madhi maketh gige fwambo e od fwambo, madhi e printing press mamuk gimoro amora. Mago ok nyal timore sani. Gen Z ne ok oneno. Koro gima rach malo ma Ruto timo mane giseneno onge. Emi itiyo kodgi. Mar ariyo, Gen Z gin reckless. Reckless tiende ni ka gimoro rach to giyie tuge dhaw sano. Mane mimiyo toke. To mar adek, Gen Z en ng'ama tin ma ka gimoro timo to lit ne ji. Emomiyo iponde tokgi. Okay. Awe Oland weche manyien. Make mana kanyo japuonje. En sa dek odong' reka chiel kende nyakora mga juang weche manyien adimba e nyakalondo mari Maramogi FM kar chunje luo pod nyalo miya pachi achiel kachiel kitiyo kod namba studio ka kimia voice note mari bende nyalo ywa tola achiel kachiel okinyi ma kawuono na 7 sa en adek mar okinyi weche manyien adimba ka gin mago motuche kod gwenge kod Vincent Otieno. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara magajuang kendo machiegni moko kuom jotelo kod josiasa mapacho ka medo golo pachgi ewi dhok mane jatend piny William Ruto ne otiyogo kama bende ne omiyo bila mathurka chik mondo mi koro ochwadgi lisasi tiend jong'anyo ma odhi ataro kod chike mag ng'anyo. Ewi mano jasiasa Odoyo Widi mokwongo olero ni ng'anyo owuon mabende ne obagi pacho ka gi kweth mag Gen Z ne en mar temo loko loch ma jatend piny William Ruto kendo ne en mar ketho mwandu mag oganda, gino ma olero ni odhi ataro kod dwaro maduond chike ma pacho ka. Mana karatiro mar ng'anyo be wan go. To sama koro ng'anyo nino ketho mwandu jomoko. Sama koro ng'anyo nino ketho ratich jomoko. To koro en illegal. Article 40 be wacho ni sirikal nyaka protect mwandu gi ngima jo Kenya. To ka in emikelo koko maketho mwandu gi ngima jo Kenya, mokwongo ketho mwandu gi ngima jo Kenya no nyiso ni article 37 mi ponde toke cha be iseketho nikech en bodwaro ng'anyo man kod kwe to kendo maonge silaha. To iwach chik mane Ruto omiyo bila herakore kod jong'anyo no, Odoyo Widi kata kamano ne olero ni chik ma jatend piny machon mano mosedhi e yweyo Uhuru Kenyatta ne ogolo kotenore kod weche mag ng'anyo ne ok obedo maber, ka bende owacho ni jatend piny William Ruto nyiewo loso mana kaka jakenya maber kendo oganda jo Kenya kikaw gino mano wacho ka gima en dhok mar siayo bila mondo mi oti gi teko modhuro kuom oganda jo Kenya. President William Ruto nye wuoya kaka ng'ama ber mohero jopiny. Uhuru nonyiso waka ni joma timo kamano obiro nego gi bunde titero ne jodala gi kanie sandu. Koro we anyisi wach mantie. Omi police bunde ni okomiye ni mondo dhi ge lweny gi jo Ethiopia, mondo dhi ge lweny gi jo Somalia. Bunde ni omiye mondo rit go jo Kenya gi mwandu jo Kenya.
nikech ei Kenya ka nitie joma rogo manyalo nego jo Kenya, nitie joma rogo, joma undu, jonjore manyalo ketho mwandu jo Kenya kendo nego jo Kenya. Koro miyo kik wawuondre bonde ni omi polis notigo mar rito jo Kenya matim gi beyo kuom jo Kenya matim gi richo. Weche moko nyakwaro mag Jwang'e dwaro nitie mondo mi apisa mag obila otim nonro makare mar mako jogo mayande ne okelo tulo mane ochocho chenro mag choko omenda mane timore kanisa moro e gwenge mag Makalda, Kanyarwanda Ward mar sub-county Manyatike, kaunti ma Migori chieng' tarik 13 mar dweni. Ma en kwayo ma oketi gi ogai mar rowere e buj jodong Luo mano Peter Otianga bende wacho ni tim mano timore no ok ber mokalo, ka bende wacho ni ng'ata ma wach makamano biro mieno koting'o nyaka rowere ma bende ne one ka oting'o gige lweny maricho e kind arambe mar choko omenda e kanisa no onego bed ni koro iluwo kendo ikawonegi okang' mager mar chik. Ne owacho ni okang' makamano pod nyalo kete tim to biro bedo puonj ne joma moko bende nyalo bedo kod dwaro kata paro mar siayo tulo, kendo mano biro konyo e duoko chien weche mag tulo mathoro muoch e kinde romo kata chokruoge matimore e kaunti ma Migori. Daher mondo mi akwa jo arita kwe mane oneno nikech gije onge ng'ama dang' wuonda ni ok oneno mondo gikaw mondo gitim nonro makende mondo jok mano bedo ni no organize gima chalo kamano, ng'at mano bedo ni oting'o gima ligangla mondo polis okaw ne atua mondo nyis jo ranyisi ni kama jotelo nitiere ok dware tugo. Mano biro nyiso ranyisi maber, nyaka gikaw atua makende. Organizers mano timo gima chalo kamano onego kawnegi atua makende. Bende ne okwayo ojende mondo mi owere kod siasa ma bende itiyo kodgi kod josiasa yo ma ok kare mondo mi koro gisia tulo, ka owacho ni tulo mosebedo katimore e kaunti ma Migori miyo kaunti no ok bed kod nying maber. Chiwne uru kar kanisa thuolo mare makende. Ande ka nitie weche moko mag ywaruok e yor siasa kik waterie kanisa. Mana kaka nwaneno nyoro area mar Nyatike kama ne wechno ok obedo maber, manyaka jotendwa moko ne ok ochopo kanyo kane luwore gi gima ne gineno mane ywaruok ne nitiere achiel ariyo adek. Daher mondo mi akwa joma tindo to ma be gima kwa pile pile. Kaponi ok idwar ja siasa moro amora kik idhi kama iwinjo ka function ma nitiere. Magi timore ka bende jotelo mag siasa e Thurka ikwayo mondo mi koro wek bedo ni giwuondo jende to ber mondo mi gikaw thuolo mar nyiso gi lai maber ma onego bed ni giluwo. Jacob Odhiambo Manuko ma bende en jatend ojende kawuok e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya ne ogolo duonde e wi chik ma jatend piny William Ruto ne ogolo ne obila mondo mi koro oti kod magina e chielo tie jong'anyo ma samoro nyalo bedo ni dhi ataro gi chike mag ng'anyo gi magina, ka bende wacho ni ojende onego bed ni koro imiyo sir kar tiyo kodgi marach mana mondo mi gisia tulo e kinde mag ng'anyo ma koro chwe miyo obila chik mondo mi koro ti kodgi e yo ma ok kare. Kawuok e kaunti ma Siaya, Joja Molo gi ler mathoth e wachni. Mike Wembuchugi, achiel kuom jotend rowere sub-county ma Bondo, migosi Jacob Odhiambo Manuko, ma odok ne dhok moro mane ogol gi jatend piny Kenya William Ruto ni jogo makelo tulo to ketho mwandu jopiny e kinde ng'anyo chiel tiendegi gi magina, kowacho ni adieri makende en ni rowere bende nyaka bed gi kido makare. Dhok moro president notiyo go tano ka ji loke magalagala nikech Kenya ka gimoro amora en siasa. Kik wawuondre, wabed joma chung' jadiera. Polis gin nyithiwa, ikaw kidi mar ang'ongo tikogo nyathi ng'ato e bath ndara ni negi to ting'o bunde lwete ni kik ogoyi kod bunde ni nikech in ine ratichi ng'anyo mar kowo polis gi kidi to kod wang'o gik moko. Wan jopiny ka wadwaro ratichwa wawe dwaro ko polis gi kidi ni mana ratichwa. Miyo an awacho ni japiny morie polis gi kidi otie kod dende, japiny morie wang'o duka ng'ato kata kwalo duka ng'ato otie kod dende. Manuko wacho ni ng'anyo ka otime yo makare kendo yor muolo to onge ng'ata ma inyalo hiny, miyo koro kono rowere kod josiasa mosebedo ka ondere weche jatend piny go eko ni gin bende nyaka gilokre. Ka iwuok e odi ni dhi ng'anyo nikech sirikal oketo ngima bedo matek mar uchumi, tikawo kibrit gi petrol tidhi ole supermarket mar ng'ato mondiko dhano 200 e iye kanyo, ineno kamano en ratichi sirikal kikaw ni action nikech mano initimo gima ber, oweyi aweya. Pile aneno ng'anyo mar jopuonj, aneno ng'anyo mar daktache, aneno ng'anyo mar NGOs gi. Onge ng'ama sewinjo ne bondo goyo, onge ng'ama sewinjo no negi, onge ng'ama sewinjo no wang'o od ng'ato. Ka obila bende koro kono ni onge tiende geng'o jong'anyo ka oponi ok gikelo tulo
kata ketho gimoro. Polis oweketo roadblock ne japiny matame wuotho yo makare mondo mi oful gima rach ne sirikal mondo mi olokore. Polis omi chik ni kwadhi e ndara otawa nyaka kuonde mwadhiye, kwako report ne president to kowado chung kodwa to wacho ni kae muchunge koro kudonji kod iye wachako wuok wadhi kama chielo. Ka ng'ato tieko kudhe mwose ko message maduong' manonego mi president no to wawuok to wadok e utewa maonge gimotimo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyako Ramogi ma wuok e kaunti ma Siaya ni bad migao mochung' ne weche mag thieth e kaunti no makore kod riwruok moro ma otisi ni Kenya Snakebite Research and Intervention Center kod machielo ma iluongo ni Kenya Institute of Primate Research mar bero yore mag thiedho jogo bende thuolo kayo e gwenge makono. Jojamolo chiwo ler mathoth e wachni. Tudruok ma kamae geto bero yore thieth ne jogo mathuolo kayo to kod duoko chien thoe ma ikelo gi kwiri mar thuol ka jatim nonro ka riwruok mar Kenya Institute of Primates Research nyadendi Cecilia Wairi Mungare lero ni gitimo bende nonro mabiro konyo e loso yedhe mag thuol ka gitiyo gi kwiri mag thuonde ma pacho kae. What we are doing currently in Siaya County is we are mapping snakebite hotspots. So we want to identify which regions have a higher incidence of snakebite. So we are working very closely with the Ministry of Health, Siaya County. Our institute has been mandated and also funded to develop a locally available antivenom. This is because of some of the research that we've been conducting in our institute, which has previously proven that some of the antivenoms that we had before were not very efficacious or were not very strong toward managing snake bites within the country. Oluwo ni thothne yedhe ma ojatigo e thiedho kwiri mar thuol gin mago mowuok e piny India to thothgi seche moko ok ti maber emomiyo koro gidwa loso yedhe ka gitiyo gi kwiri mag thuonde ma pacho kae. Previously, the antivenoms that we've had were coming from other countries such as India, and they were using Indian snakes to develop these antivenoms. Now we want to focus our energy and our research on developing antivenoms that are from the Kenyan or the region's snakes. This will improve on how fast the antivenoms work. Ka coordinator mochung' ne tuoche ma ojuang kata neglected tropical diseases e county ma Siaya Dr. Charles Oduor otielo sinani ma gidwa keto e kedo gi weche mag thuonde ma kecho e county ni. We find that in Siaya County we have cases of snake bites and we have like 2 or 4 snake bites per year on average, and per month around 17 snake bites on average. So this shows that actually this is a problem that we need to deal with, and it is important that if you are bitten by a poisonous snake, you are rushed to a health facility within hours to get help. Mopogore gi timo nonro to kod loso yadh thuol, tudruok ma kamano bende biro konyo e chiwo puonj ne jopiny, jochiw thieth to kod nyamrerwa e weche mag geng'o midhiero mag thuonde makecho e kaunti ma Siaya kae, kama ondamo ma nyamrerwa kotelnegi gi Roslyn Ochieng orwako. Nimewashukuru sana kwa kukuja kwa my community. Hii kuumwa kwa nyoka iko moja, lakini umejua wengine wakiumwa na nyoka wanatumia hii dawa ya kienyeji, na hata nimeshukuru kwa sababu wengi sasa wamejua kama mtu akiumwa na nyoka lazima akimbie hospitali. Sasa sina mengi sana, nimewashukuru sana. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jagoro mongirore e bad migao mochung' ne mwandu ma ikunyo kowuok e bolo Harik Mtai bende koro wacho kata go duonde piny kotenore kod weche mag kethruok mar alwora ma ikelo kod chemicals mawuok e kuonde ma ikunye mule kaunti ma Migori ka koro gikwayo duol mochung' ne rito alwora e pacho ka NEMA mondo mi ikaw yie to kaw okang' mowinjore e wi wachno mapiyo kaka nyalore. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma chiwo ler mathoth e wachni. Jagoro maduong' e migawo mag mwandu ma ibolo kata mining e Kenya mangima Harik Mtai moriko ne wuoyi kaunti ma Migori bang' timo limbe mare e kuonde ma ikunyo mula e gwengo mag Nyatike ni wacho ni gimoyango eni koro kwiri mathoth mo kuonde go ma ikunyo mula kata luoke mula koro ketho alwora kabende koro chiwo chik ne duolno mar alwora NEMA mondo koro kaw okang' mapiyo piyo. Kimutai wani kwiri mathoth mitiyo godo e chendego mag luoko mula koro dhi aoche kaachiel kod nam Lolwe kendo koro keto ngima gana mathoth kamarach. The environmental degradation, it was shocking.
to see the cyanide flowing to the river, all the way to the lake. That's why I brought in NEMA. They have to help you, those small-scale miners. I know Kenyans comply with the law, by the way, but if we are not there to enforce, so the NEMA officer must be visiting the mines and reminding the miners what they need to, and how to handle chemicals. The way we handle is a problem. Komachero jagoro maduong'ni emigaono mang'iyo mwandu ma ebolo bende koro kono kamishona mar kaunti ma Migori kod apisas mag rito kwe e kaunti ma Migori mondo koro tim apedha ne jogo matimo wechego mag kunyo mwandu ma ebolo e tok chik. Owacho ni sama koro kunyo mwandu ma ebolo kod joma koro onge lesen miyo piny owacho ok nyal usuru makare. I want to ask the county commissioner and your security team to collaborate with us in combating illegal mining, smuggling of minerals, and explosives across borders and other countries. Because we cannot be trying to facilitate and then you are doing illegal mining. How will the government get its shares of the taxes? For us to distribute this 100% equally according to the law, I must collect first. So if you allow illegal mining, how will we collect for sharing? County Commissioner, I've said you have a job there. Bende komachielo Kimutai ne okwayo piny owacho mar kaunti ma Migori kod kaunti moko e piny Kenya mangima ni koro tim machiegni kod piny owacho e bero sekta no mar kunyo mwandu ma ebolo ka wacho ni kata counties bende nitie omenda ma giyudo ka kuom sekta no. And county governments, we have to work together. This is not a devolved function. This is national function. But it helps you because already in there you have your 20%. The national government has 70%. The community has 10%. So tell me who does not have a share. Community has their share, 10%. Sharing of revenue is always a big challenge. But the Mining Act has streamlined that and we are going to benefit. Nenya Kalondo Maramoi Kuke County ma Migori. Anjo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyakwara mokana gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre ka ngoromo saa 7 ni weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Dakika 14 tok saa 3 mar okinyi tilo mogik mar kogwen e Nyakalondo mari Maramogi FM kar chunje luan gi ote kaendi mathoth kabisa ma odhiambo yieke opino kani kabuoch Konyango Maram. Apenjo Dowidi ni ere kaka ng'ato nyalo donjo e WhatsApp group mar Konyango Rabala chat cha. En group mar ang'o? Okay. Ito ngisna odoyo wedi ni case mag joma ne oneg Busia was a case of mistaken identity. He should apologize forthright. Okay, mano ote kaendi mar Shazan Anyango wacho kanyo ni mano was a case of mistaken identity. By the way, it was a case mar mistaken identity mag kijende mane odhi eliel moro yoko chachairo kama na nyam. Ochiel Kawara wacho kanyo ni mosna osiep na molimo do wedi penya go ni to wach ka sipul masani tire monas for hire whose mandates are only to heckle and abuse other politicians other than the son of the late Towa Chango. Maundu kod gunizum maka sipul pokoro monyocha olonyo uniforms kuom nyithi sikul mane omi uniforms mag mipira kod jese samorenga ka achiel kuom jotelo maka sipul election mane ma onyalo chiwo. Ochiel Kawara kanigot wire wacho kamano e ote marikam. Development cannot happen well without planning. What do you have to say about planning of towns and cities in Luo land? Ask Odoyo Wede kamano. Nyinge Njeri Ugo Jakanyadhiang wacho kamane ote marikaindi. Beneditie pend chik manyiso ni kam jumbe otho to nyathine ma kao kare kada tieko keyo to en keyo mane. Lena uru wachno un kod japuonjo Dowidi nyinge ina bongo jakuyugi kanie dala mar Kasipul mumbo kanyo erokamana ahinya kuom ote kaendi. Eric Onyango erokamana ahinya wacho ni maka juma weche beyo ndi. Ere pogruok kind Owede gi Rigathi Gachagua nikech en Orlando Onyango Rabala while Rigathi Gachagua lando wach moro Murima. Ni joge dong gine same WhatsApp group. Idhiro agenda mar Onyango Rabala to Rigiji dhiro wach mar Murima. Erokamana ahinya. Moro kaendi wacho ni Odoyo Wede wacho weche motegno ahinya. Congratulations on his new assignment. Nyinga en Charles Osako kani Kisumo wacho kamane ote mari kaendi erokamana ahinya. Moses Kajimba
Steve Kajimba oyawre vyo twak dhi mbele maber ahinya. I support Jakonyango Rabala Mwalimu Dowedi. An bende an Jakonyango Rabala Jakarungu nyis mwalimu ni odhi mana mbele gi puonjo yawuotwa matindo mondo ni ong'e wach mar jenzi malong'o kik ti kodgi e yo marach. Nyiso doyo ler ne jo jenzi gima Martha Karua notimo higa mar 2007 cha. Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi. Ojuka Okinda antie budho osiepna penya nera modo wede ni to government appointments in broad-based arrangements have consistently sidelined young people from the Luo community, unlike their counterparts in other regions. What is his position on this persistent inclusion? Honorable Kinda Ojuka, Secretary General Mar Green Congress Party of Kenya, wacho kamano ni sama igwelo ji serikal joma tindo moke piny Luo chal ka gima koro oket gi tenge. Ni enang'o minyalo wacho kuom wachni. Kennedy Odiwuor morning makajuma penjna Mwalimu Dowedi ni wach mar kethruok mar arita e boma ma Ugis. Jogo modak e chiro ma Onanda Masogo ne ogolnegi chik kod tendo obila ma Ugis ni odar mapiyo e utego. Be sirikal ni kod chenro mar tieko maundu, njore kod nek matimore chuny boma ma Ugis kaka wuod Mumbo. Erokamano ahinya ote mari chopo kare. Adwa ni duok mago mapiyo piyo eka bang'e wakao simbe mag jopiny bende. Erokamano ahinya Victor, Nyasaye ma oting'na malo ritna gi mwandu ni kod kothi. Awinjo ka ochiel kawara odhawo ni to koko mag liete. Maendi olande radio koa Migori ni koko mag liete. Ta adwa ni mondo anyis oganda Luo kama. Thoth jotelo makelo koko kama ji oriwe. Kinono gi maler gina jotelo ma pachgi ni piny, ok gin joma riek ahinya e thothgi. Jomineno kelo koko ma en gimilaro gombulu odwa nolar gi beti kod rungu. Kamilare gi wach odwa nolar gi go koko gi goji e liel. Gine ma giwuotho gi jomoso pala e beti. Jotelo ko king'iyo gi kato bi manien gi PhD, en ma PhD molos River Road to en koth fuo mag anyuola. Jotelo mariek ma ji bong'e ni ng'ane to riekga. Onge same yude ni embo choko ji ni dhigo ng'ane koko. Nikech ji piemore gi wach, kata gi ber, kata gi tim. To joma piemore gi bete gi runge, gin joma fuo moko nego tele piny Luo. Aneno ka ng'ata kwayo ne joma tindo mondo we kelo koke liete. Adwa ni mondo kiko kwa joma tindo. Okwa jotelo machokogi, magonygi, mamigi mwandu, manyisgi gima gidhi tim. Onge joma tindo manyalo wuok mochokore grup kata ji 7 ni gin gidhi e liel makama gidhi kelo koko gidhi beto ji onge. Joma tindo onge ng'ama dhi wuok dala gi ni dhi timo timbego ka ok jatelo more mochokogi moluongogi monyisogi gima gidhi tim mogonyogi. To koko mar jong'anyo, adwa ni mondo anyisi, awinjo ng'ato wacho ni polis onego we go jong'anyo. Kama wabede ni waduto waneno TV, waduto waneno gik matimore. Pok aneno chieng' moro achiel monyiswa kata TV jong'anyo man gi kwe mawuotho mos to kata wero moro kata gine ma polis akucho to dhi okeyo. Gimwana en ni kochak nyiswa tinyiswa ka jong'anyo osechielo yo gi kidi, omoko mach, lao ng'ato, oidho gach ng'ato monego ting' ji 10 gi idho magiromo ji 100 e gari no gi kethe. Mage mwaneno ga. Koro ng'ama wuon gari ma ji oidho 1000 ketho ni, embe nyaka police protecte. Mano ok ng'anyo man gi kwe molandi. Mombasa endo bedo gi ng'anyo mamuol. Mana goye tik. To mwawuoye ka emiwacho nwa ni police ketho gi. Magi tok muol. Kamoro notimo ng'ato nokalendo ka notimore tago tik. Joma seneno kobedo ng'anyo mamuol, gin jopuonj, gin doctors, gibedo gi ng'anyo mamuol makata ka gima koko maginyago maduong' mogik en ga firimbi. Mabe firimbi no to oken ginene ok omuol ahinya, but en tolerable. To joma yudo ka gin gi loro Thika Road gi Kidi, koro ka lori biro to chung, to giidho makoro lori dwa kata yiech. Ting'eni lori no be insurance ma gin go onge manya konye ka gimoro timogi. Moro nyalo kata lwar mainyre. Omiyo jong'anyo gi mochok gi gine ma gikelo koko. To kanitie ng'anyo maber molos gi joma nigi grievance ma gidwaro, gin gi dwachgi ma gidwaro sirikal otim, thothne bedo ng'anyo mabeyo. To mokel mag loko lochgi gitikelo gi mondo koko bede. Omiyo wang'e neno ka gin chien.
Wach moro wuok ka manyaka wawuoye. Wach mar Konyango Rabala. Adwa ni mondo wachno ganda luo kamoro amora miwinja. Chakre Muuru Bei nyaka Imbo Usenge. Ni gweng' ka gweng', oganda koganda, anyuola kanyuola nigi nying-gi. Aseneno WhatsApp group mar Jokadem. Aseneno mar Jokanyamkago. Aseneno mar Josakwa. Kendo aseneno mar Jalego. Aseneno mar Jokano. Kendo aseneno mar Jougenya. Mar Konyango Rabala tang'o marachgo. Giwe luor. Gima giluoro onge. Odo ni luor to en ng'at achiel mapok noyier kata mana jaduong' gweng'. Kata mana MC pok noyiera. To ji oluora ma ji choko na bura so chikotieno. Nyo chok bura geno wa nyaka so chikotieno ni ane ma dhi ketho yiero mar ng'ama gidwa no yier Kasipul. Kasipul jo Kasipul odhi oyier margi. Wach mar chokoro do widi bura e uru. Be ok abidhi kata kuro giwe chandore. Nitiere tho moro manokoni mistaken identity. Yes. Busia. An be ok adagi. Mistaken identity timore kudhi kamok gweng'u. Kudhi kama gweng'u identity uji ong'eyo ni mato Victor emobire liel. Emomiyo kik ng'ato choku ni tero kumoro ni un gad. Un gad magang'o. Omeyo wach mar Monas Makasipul no to kadwa kata wuoyi. Gima nyaka condemn. En gima chotimore Karabok. Ne jasiasa moro oting'o uniform odhi pogo nyithi sikul. Machielo oro goons ogoji kanyo molony nyaka mane nyithi sikul oserwako gi jopuonj. Emomiyo akone Kasipul ni nyathi thuolo en thuolo aheure weche manono. Ka nitie ng'ama ncha beto ji, ncha mukum ji, tikonu ni ya, ni wuode moro koro ni kama tin miuru. Ongondo were no tiyo higni 7. Mano romo. Right of reply nyako yudi. Kata ka wasego e Ruto gi Gachagua to gionge. Ka gintie ng'ama do right of reply o kapani loro studio ni. Kiny giduga duga ka giwach right of reply. Kari luoro kidhi manyo kom to ini iketo rika ng'ama nyalo reso Kasipul. Donga asenyisi. Karin manangoro. Donga asenyisi gimiyo kadhi. Koso gicha chakoro wiyo se wilgo. An minena ni ana realist. A realist en ng'ama tiyo gadieri gi ratiro gi nyalruok. Ka gweng'u kethore, iringi iaye weri gi weche go kosi dhi konyo kama dwaro ni. Kama bede ni bing'e na konyo. Kendo kama bede ni akonyo moloyo ka dhi dondora gi ji eliete. Gika wacho ka gin weche ma kodonjo to tiyo. Ok inyal bedo ni ng'ato dhi malony nyithi sikul, malony jopuonj manoserwako uniform nikech jasiasa moro kelo to dwaro komno. Okay. Omera, uru weche manono. Udwa ketho piny. Nyisi gimoro ka endi, wanja asewe, nyisi gimoro ka. Nitie jotelo moko madwaro joma ginyalo tiyogo. Joma ginyalo tiyogo tiene joma onge pachgi ma gichiko ka windiga kaka gidwaro. To mane mamiyo jopiny thirno. IBC ko go firimbi wabro ng'e ni jaloch dhi bedo ng'awa. Erokamano. Manda ok en diend ng'ato. Erokamano. Nitiere ng'ato penjo tich moro ni be nitie pend chik moro Kenya ka mawacho ni ka ng'ato tho to imiyo jodalande. Chik makamano onge. To ng'ato bende openjo ka ni ere pogruok e kind Owidi gi Rigathi Gachagua kowidi lando Onyango Rabala. Asetemo wache malo kacha nikech ng'ato bo wuoyo kanyo. Tadwa na nyisgi wach mantie. Rigathi Gachagua dwa bedo jatend Kenya. Nyako riu Kenya. Kiko pog Murima kende donge. An to kadwa bedo jatend Kenya, bo kadwa bedo jatend Luo. An mana jatend Onyango Rabala madala waka. Nitie gima nyaka jing'e. Ni kate clans mani piny Luo ka. Nitie ka jotelo mako negi aginga ka ging'eny. Ing'e nitie oganda moro miluongo ni Rachuonyo. Dongi ng'eyo? Ka ni ipogo constituency, kar ne mondo luongo Kasipul ni Rachuonyo East, to Karachuonyo Mwalo, Karachuonyo North. Negi dagi. Ni idwa ni Rachuonyo kik nen maduong'. Koro bathe moko iluongo ni Kasipul, moko iluongo ni Kabondo. Ting'e ni Kasipul en Karachuonyo. Kabondo be en Karachuonyo. Kawuono onego wabed gi constituencies 3 man gi nying Rachuonyo. Rachuonyo North, Rachuonyo East, gi Rachuonyo South ma en Kasipul. Poko kethore, onge mo kethore nikech IBC wan go manyien. Wach geno ni banka Supreme Court osegolo advisory, ginyalo chako process ma delimitation, to nyalo timo amendment na nyinge go. Yes. Ma bed gazetted. Ang'e ni en lweny matek ma ok bigore mayot. Yes. Kata mano Onyango Rabala ni.
en gima idwa nosiki mondo kik nen ni gin jodala achiel. Emomiyo kituome ni to gidwa negi, idwa ni mondo ke ma jokarungu kia ni gin wede jokarachuonyo, jokabuoch kia ni gin wede jokarungu, jokadembe mondo kia ni gin wede jokarachuonyo. Idwa ni mondo kegi kamano mondo kik riwruogno bede. To onyango rabala midawone ni. To kata bura mapok oluongo ma ji goye mbaka ka joka ng'ato. To josuba to pile nigi cultural festivals, nigi sports festival. Onyango rabala to luonge. Ibiro goye mibiro kone kata ni license onge mar timo sports festival. Nikech oduong'. To ndalo moro thuolo mokalo ni oganda moro nitie kama iluongo ni Sakwa mano kere e piny. Ne gidhi chokore ma giwuok nyaka Migori ka gidhi Bondo gidhi gichoko bura. No ka winjo ka ji okele koko ma kawuoni kele Onyango Rabala ni. To Onyango Rabala ni ema duong' e piny luo molo gendini te. To en kata jatelo onge go makabura ni e piny Onyango Rabala. To master of ceremony samoro ama Siaya. Kibiro kete Onyango Rabala ka eliel. Ke budho. Dwaro mari maduong' ni Onyango Rabala to nyaka yiere jotendgi moko mating koting'o wigi. Tiwinjo ni wuod jok Onyango Rabala moro ero wuoyo. Tok ni oyier nwa ngwer moko maka jotelo moko biro to gi joka koro jotelo gin jolupgi. Okay. Ngwer gi ok wadware piny. Nikech ngwer gi jomiluongo ni miya ng'ama nyalo tiyogo. Tiende ni miya ng'ama onge pache ma biro tiyo gi pacha. Miya ng'ama chiko kandiga. Emiye piny Onyango Rabala ka nyaka wayier jotelo manyalo chung' n'oganda ni. Mainin. Emomiyo adagi ni wach mar thiro Onyango Rabala ta dagi. Kik ng'ato ine gimiluongo ni gaslighting. Gaslighting e ng'ama uso ni wach moro mondo ipar ni pachi no rach. Obiro kelo ni gwerruok mipare. Koro ng'ato okona ka ni kikikala. Na par ne Gen Z gima notimore 2007. Gen Z ang'e ni kane gintie to ne gitindo 2007. 2007 bang' yiero ma 2007. Raila nwadhi nindo koyombo Kibaki gi kura 1,000,000. Mondiki headline ma Standard. To kane wachiew gokinyi, koro nyiso no dong 200 ka piny gi kodhiambo. Koro William Ruto modong gore ki ICC na ng'atimore. Piyo segol nen ga ng'awa cha Samuel Mutua Kivuitu. Ogol Kivuitu gi GSU morwako red berets. Oting'o results digo State House to Kolandi. Kuche modhi otimne Kibaki ochame muma ko kibiro lanwa bang'e pod iloko. Yiero ma 2007 mane wayudo ka Juja ne ji ogo kura molo manondiki. Tharaka Nithi ji ogo kura molo manondiki gi kuonde mang'eny. Tiende ni 2007 nen ku manotel negi Martha Karua mane Minister for Justice. To ka piny noru. Man is a strong word, Mwalimu Doyo. That one I've told Martha many times. But this is just one other option. Iwinjo. Jogi no dhi State House mosweya Kibaki. Chairman mara IBC no wacho no ko nyal yango ng'ama noloyo. Mane munyo en ku. Critical report no wacho kamano. Ing'eyo gimomiyo ok inyal wacho ni ok inyal yango ng'ama noloyo. Eda ne giluoro bang' jatelo matiyo. Ka Juja to ji ogo kura 110 to Juja to no kura no ji register 1,100. Ipani ji ogo kura te nyaka jomotho, nyaka jomochier, nyaka jomopok onyuol. Wan katiba manyien. To Tharaka Nithi ogo kura. Koro tiende ni 207 no kaw telo gang'enge. To joma no kaw telo gang'enge go machiel kuom gien Martha Karua Minister for Justice Affairs. Ema kawuono duogo kelonwa koko. Nigidwa ni gigol Ruto kapok sa oromo. To kane gisekaw telo gang'enge State House. Kinyne nonyiso wa niya. Ni ka president osechamo muma, joma dwaro locho rit yiero manyien. Mano Martha no wacho no. Opogre nade gi gima jaod bura ma Wakeni Mama ji no wacho. Ni ging'e ni coach giten. To kada coach ne otin kamano, to gibro kwalo kura ne Rais William Ruto. Odonje second term. Gin jokanyo bro kwalo kura go. Gin jomage mbro kwalo kura ne. En a broad based government. Umandre mawajia. Ok onyal wuoyo ne broad based government en ng'a. En unya wuoyo mana jowajia go. Ka jowajia bro kwalo ne Ruto kura well and good. Owe nyasi ma CS mar health nitiere. Mo wacho ni sisiri. No ko wuoyo ne CS mar health. No wacho kata ne madhi sani. Ma wuoyo kama president nitiyo ka wuoyo ne president. President biro wacho mare gi dhogi wuon mana Nyasaye omiye. Omiyo kano wacho kamano. To en hero ne mondo Ruto doge loch. Koro kidwa no gol Ruto gi Tich Oyuma ni, embo dhi keto Tich Oyuma ne machielo mar kwalo ne kura. Koro richo gi richo dwaro rado. Gidhi gi rado richo gi richo. Nitie kata gimoro ma ji time e Kenya ka. Ni pile ji ong'ado ng'anyo. Wambe kaka johera mag sirikal mantie. Sama gipango ng'anyo to wabiro pango ng'anyo mondo ji orakre taon. Mondo ji oluorre. Ji kapok ogore mogore ndi. Mano kabi yie ni ka kwa ng'uono. Ogimomiyo kodwa chwero remo. Ta penji. Donga paro ni kae mulande giko chwer gi te. E stedo ni.
Sito nyoke muchiwe gokinyi to encourage ji mondo dhi e streets to ng'eyo ni onge kaka gidhi e street ba ng'ato kotho. Ne wa encourage ji karang'o? Katiba article 37 omiyo ji thuolo madhi e ndara. Gi gimomiyo. Yes. To ang'o mane ji dhi ne ndara Sabasaba? Rapar mar Sabasaba 35. Dak ne time chon. Dhogi tek japuonj. Ang'e ni ji dhi e ndara mondo ji othoe, mondo ji odhi olok go Ruto. Okay. Nitiere seche mano kaka nene. O kaka nene kaka en. An onge gima neno ma miriambo kata obedo ni ji pinge sani to gikone gibiro kono wedene wacho adier. To ng'ata winjo ka wacho ni ang'o momiyo sirikand ni ok ndik joma tindo, apa neno ojuko. Yes. Ojuko sirikand ndiko joma tindo mang'eny kabisa, kendo dwa ni mondo ing'e ni kata odek pok ochopo kata higni 30 to en director. Dwa ni ing'e ni kata nyathi miluongo ni Jacqueline Omiti en nyako matin to en director. Kata mana PS mar health en ng'ama tin. Sirikand ni wandike joma tindo, en mana ne jomoko mbulu pok olwarnegi. Kendo wuoyi miluongo no Kindo Juga to wuoyi ma brilliant nyaka biam yud thuolo moro masoye ge sirikand ni mondo embo lewe omule hani mane sirikal. Erokamano. Maramogi. Hello VJ. Oyawre. Ma Victor kawuok Kisumo. Victor kani Kisumo chegni? Mosna Odoyo Wede. Okaw mos. Kendo nyise ni amor ga gi pache ka kuja wuoyo ga. To penjo mosebedo ka chanda kuom ndalo moko mokalo chien kanyo. Yes. En kor ka wach mane jatend piny owacho e wi jong'anyo. Bang'e achaka duga winjo ka ogai mar ODM Raila Odinga wuoye ko oduoko jatend piny kuom weche manowacho. To gima dhira ni to bende jatend piny nigi advisors ma wacho ni mamiye advice kapok obire e public mondo mi address nation. Nikech yudore seche moko weche mowacho gin weche ma owuoye ichwang'. Koro kwang'e ni bende en gi advisor. Okay. Koso ok en nang'o. An penjo no se chanda ahinya. To kawane broad base bende chiko yiene kata bende Raila nigi ratiro mar mondo mi o advise jatend piny. Magi gik matemo chanda kabisa korka advisors. Nikech kijatelo to weche miwacho nego beni gin weche mariwo kanyakla to keto ji kamoro achiel. Mane penjo madwani penj na Odoyo Wede mondo mi oduoka. Meanwhile amor ga kode sana kendo jafollow ga e social media gik mopost ajaluwo kendo soma kare. Erokamano. Hello VJ. Anji maber jatelo owuoyo maber. To an kama nyalo penjo kata kama aneno ga chanda gani. Ang'o miyo ni ochuno ni nyaki support sirkal eka mondo yud dongruok, but in real sense jopiny chulo ushuru. Dongruok onego bed ni itimo fairly whether i support kata ok i support. Koro kanye machanda gani ni nyaki support sirkal eki yudo dongruok. To ka ipingo sirkal kinde duto to dongruok ok chopni. Koro kanye ma gombo ni olera ang'o matimre ga. Okay. Maramogi? Victor oyawre mang'eny. Mosna kanyo mheshimiwa kata jatelo Odoyo Wede. Wan kaka wan oganda luo amor kodgi sama gin e sirkal. Mak mana penjo na adwa penjo Odoyo Wede. En achiel kuom yawuot lunagi mane okwongo donjo e sirkal. Kendo seche mana gidonjo e sirkal cha nyalo paro ni ne weche ne tek kendo ne ok ne kare kabisa e kinde gi jotelo mane nitie mag ODM kaka ne giwuoyo kaka ne weche gwenyore. Gie seche gi to koro wanyalo wacho ni gin e sirkal gi te. Wawach ni ODM odonjo kata be ni upinsani bath ODM moko pod wacho ni gin gionge sirkal, but ng'ato kaka Odoyo Wede to koro en sirkal ma ok wanyal pime gi the other ODMs modonjo chien kech en oja UDA kochakore gi tiende. Gima adwa wacho kata ma adwa penje maduong' ni to seche ma koro sirkal chalo kama nikech wajoluo kata koro wacho ni ok wawinjo maber, wan wacho ni wabang'e kata no wachamo gima ber kata wachiemo mayot, mano sawa. Lakini sama sirkal wuoyo bila chike mane gik mane yande Murkomen wacho kanyi chake winjo the same
ochako gi President Ruto, kendo kichako iwinjo kendo kaka MP ma Belgut nyocha wuoyo, kaka wan e wuoto na gini nyiso ni joka nigi stand mare kata maling' mare ma gin go mopogore kata gi jo UDA kaka Odoyo Wede mantie iye. Okay. Ere gima gini konyo nikech ma koro an ok adwa ng'eyo kaka yawuot Luo kata kaka onagi kata kaka jo Kisumu, but adwa ng'e gini kaka Kenya as a whole. Ere yo ma ginyalo konyo koso koro ne gisedonjo, koro Odoyo Wede koro ling' gin gi chiemo, gin kare, gima UDA wacho manen ma ok ng'iyo kaka Kenya dhi. Waparo ni mae penjo ma odwa penjo Odoyo Wede to en kaka en jatelo, ere paro ma en godo e konyo oganda mag jo Kenya ma ok ng'iyo part of it kaka joluo miwuon, nikech weche ma jotelo adek osewacho odho ogin weche makare kaka ma endi Ouma Kombea wuod Nyakach. Wuod Nyakach erokamano Ouma Kombea. Maramogi oyawre Victor oyawre machiegni aluonga boss wuogi Marenyo machiegni wuogi Marenyo. Amor gi puonj ma Odoyo Wede osebedo ka puonjowa godo wan kaka joluo, sana wan kaka youths gi eki. Kendo adier king'iyo mos sirikand Ruto ni osetemonwa, en mani ok ditim te, moko bende nyaka dong'ie. To nyise mwalimu ni gik mowacho to ni kare kendo beyo ndiyo kuom ker. To en mana nitiere bende maricho ma kik oum, mana kaka iwinjo sewacho ni wae ure din mar migalo chande. Nitiere moko ma bende timre mok ber, for example kaka insecurity sana i game kaendi rach seriously. Jotendwa ma i game oling' thi. Odoyo Wede konyowa e yore mag insecurity. Erokamano. Erokamano ahinya. Maramogi oyawre VOJ. Oyawre. Odoyo Wede wuoyo maber. Lakini Odoyo Wede en tim migalo. Kata otamo joluo ni owe donje migalo, en ben achiel kuom joma galo joluo. Kaso kawuono en elders mar Praise and Worship. Kawuono elder Odoyo Wede. Kaso ni ineno ka broad base ni omedonwa bech fuel. Gimede gi siling 8, siling 10, siling 20. To kidwoke piny gi siling 1. Ere kaka gini konyo joluo? Ere kaka gini konyo jo Kenya? Sani president owacho ni shoot to kill, mondo otur tinde jong'anyo mondo mi odhi odhi hospital mondo otergi e doho. Ipani mano nyisa ang'o? Mano mbe Kenya ma wantie sani. Murkomen nowacho ni joma ochiegni gi polis ogo ji bunde, onegi jong'anyo. Sani dhoge tek, iwinjo kaka omino wechegi duto te, oketogi kendo okompea gi presidents mosekalo. Owetiyo gi president mosekalo, wati gi president masani. Sani winjo kowacho ni joko nyangora bala. Teno ka en ukabila. Wan joluo wan onge dhot gadho, kata an kama ajako nyangora bala. Ajaka kabuoch en konyangora bala. Joko nyangora bala ti nyaka jomoko jokarachuony moko wakawrego, kadim nitie moko wakawrego kanyamwa mago joko nyangora bala. Koro dero kama pogruok okelo ne ji piny. Sani en sirikal dhoge tek ta. Donge sirikal to odhi loko weche gi nang'. Wech noringore ofafa. Kifungo ofafa pod gine magin go. Sani kanyocha wandai bendo to sani ni en sirikal kendo tho gi Ruto. To dongruok masaneno platform stima okwane. Mondo mi okel sitima, gini sama telo ni thuro nego bedo neno gik mabeyo moloyo. Telo nego bedo sani sitima bire dhot ka dhot. Okwaneno sitima. Kowuoye wach barabara, Gor Mahia Ring Road nyande oyaw. Chieng' moyawe no, emare tingni odoke. Chaka kawuono yo mawuok Marindi, kodhi Otochogo, kochomo Riat pok ochaki nyaka kawuono. Chieng' no mare tingni odoke. Kwani ya jowa chakolal. Erokamano ahinya. Gigi koro kawuoye. Adwa ni wuoye mago, aito iwacho wach moro mogik. Victor Kijende to pod nyaka achenda nikech kata factories monego ndik Kijende olwar tek. Koro josiasa okawe advantage mar dhi tiyo gi Kijende, itiyo kodgi e liete. Odoyo Wede onego kone president mondo oyaw kembe mane otho Nyanza mondo Kijende oyud tich
josiasa wetio kodgi marach giwe handout. Mano Otieno Jawaya makosea. Adui chairman wacho ni good morning vio je Muslim Migosi Odoyo Widi Mosiep na nyise ni ochiwe luor ne jotelo moyier gi jopiny. Okay. Adwa ni duoko mago mapiyo piyo. Eka iwacho wach mari mogik nikech aneno ka sa bende wanga ka. Mokwongo adwa chako gi Victor maja Kisumu. Wawinjo kowacho ni gik mane president owacho wi jong'anyo. To openjo kendo ni be president nigi advisors. Kendo chako penjo kendo ni be nitie chik manyalo yiene Raila mondo advise president. Kochopo kama ng'ato koro dwa bedo advice nyaka samo wuoyo. Mano kisungu luongo ni micromanagement. Namba 1, gima ne president owacho nok wacho wi jong'anyo. No wacho wi joma ketho mwandu piny kendo dwa nego police. Schedule 6 mar Police Act olero maler kuonde ma police nyalo tiye gi bunde. Be president ne bera kuom wacho ni go tiendgi kik ineggi. Uhuru nowacho ni ibiro negi kendo ibiro duokgi sanduk ne jonyuolgi. Michuki nochung' chieng' moro mowacho ni lweny madhi nyime en Supukia. Ka jo Masai otamore we goruok gi Kikuyu no Supukia to goge gi bunde. Kendo nogoge gi bunde moland ka kwaneno. Omiyo Ruto emosebede president. Kenyatta mokwongo ne koni nitawasiaga kama unga. Omiyo wawe bedo ni wagalore. Nyaka wapim sembe kod nyamin. To oken Ruto emowacho ni mondo police ogo jo ma ketho chik gi bunde. Chik emowacho. Kata Police Act nitie schedule 66. Omiyo waaye weche manono. Onge ng'ama nyalo bedo ni dhi biro turo karuka to tamore we turo ni to police biro to ng'iye nyaka otieki. Lisasi ema chiewe. Onge ng'ama wacho ni mondo gojo ng'anyo mang'anyo gi kwe gi bunde. Onge ng'ama wacho. Kendo jomose gojo ng'anyo mang'anyo gi kwe ineno ka nie kot. Omiyo koro we uliero ne Ruto ne kian no wacho. Chike mo wacho. Eno paru ngapara to bende nitie nyaka gimiluongo ni nyaka buogo jibe. Buogo ji chalo kama wuoru nyalo nyiso ni nyathina biro nego. Ok oulo ni wuoru biro negi. Obuogi mondo ing'e ni ketho chik. Ase wacho ka motelo nyieni mokuja ni advisors ok gin jok ma mirieko mionge go. Gin joma konyi neno gik moko nikech ng'ato achiel ok dine gik moko te. Ng'ato machielo penjo ni ang'o momiyo nyaka ji support sirikal ka yud dongruok. Onge gima kamano. Sirikand William Ruto ni kata kane pok wa supporte kama Ruto kuongo nyono ne en piny Luo Homabay. Mano kele dongruok. Gik mitimo Homabay ka no chak tim kata kapok broad-based no donjo. Omiyo ng'ama wacho ni sirikand ni be chalo gi moko ma kanisa supporte ke support. Ng'ama ng'eyo ni ne wacho ni ng'ama support sirikal emimiyo ne en Rigathi Gachagua. Mane wacho ni wan kaka oganda Luo ne ok wa support sirikal koro waonge gi shares. Okay. Omiyo lero ne gimano maler. Machielo ng'ato no wacho ni an nakwongo donje e sirikal chon to koro nyaka gik moko matimre ka gik mane Ruto wacho, gik mane Murkomen wacho. Gina asenuoyo makoro chiegni ol. Okay. Gima ne Murkomen wacho ni gima ondike Police Act. Nyaka protect life and property kendo police nyaka kuong chako gi mare. No kwa ngono ndike jango ka nong'e chik. I apologize. Da pimo ni gimoro kama iluongo ni gaslighting. Okay. Gaslighting no. Tiende ni ng'ato blackmail mi par ni gimi wacho rach, ok rach. Okay. Kane an to onge gima apologize ne kanyo. Okay. Nikech ok Murkomen noko wacho no negi joma innocent. Noko wacho no negi jo ng'anyo. Joma dwa dhi wang'o police station, gi joma dwa go police gi kidi, gi joma dwa nego police. Mar ariyo, game awinjo nitie insecurity koro mano bitero ne Ruto. Gimomiyo piny ka piny indike ji mopogore. Game kanyo nitiere DC, nitiere police chief, nitiere jogo te nyaka ti ma ka giti to wadonjo ne gi malo. To mano gima dang' wawuok kanyo ng'wech nyaka ir president. Nitie nyaka mojumbe moyier kanyo monego beni donjo ire ene momiye ratiro mar represent. Tiende no wuoye lo jogo e bunge, owuoye lo jogo gi sirikal, owuogi kata internal security ka nitie. Okay. Ok nyal biro Odoyo Widi Homabay ni dhi wuoye wach game. Okay. Machielo ng'ata awinjo ko wacho weche malach. Ing'e wach malach. Wach ma ok specific. Ni ki Odoyo Widi ene tim migalo, kia ene praise and worship,
kato chako kelo ni koro gima rach motimore kata ane President Worship ni en medo bech fuel. Inge onge gima rach kaka ng'ama dwa wuoyo to information to en gumurem. Ng'eyo ne to rem. Kado bed ng'ama ong'e ni nitie lweny madhi nyime kind Israel gi Iran. Okia momiyo penjo. Dongi neno kogo ogoya kani ane President Worship kata fuelo dhi malo. Donge ni gimomiyo fuelo dhi malo ok do dhaona. Ok do goya. Donge ni fuelo dhi malo nikech Israel gore gi Iran to gore gi Hezbollah emomiyo nengo fuel mane piny mangima odhi malo gi more than 10%. Mano gima kise pimo ne kamano. Koro ng'eyo kiko chako bi kaendi no wuoyi gima ng'eyo ne oreme. Ng'ama ng'eyo ne orem koyudo kiwacho gimoro in ma in gi rem full to neno ni in emifuwo. Gimomiyo penjo kamano en nikech ok ong'eyo. Koro ilero ne alera ni jawinjo miluongo ni Caleb Figo ma e duoko momiyo nengo mo idho malo. We aduoki kanyo chien. Ng'ani ok openjo. Owacho ni ya Odoyo Widi ni tim migalo en ja President Worship makata sane ka sirikal omedo nwa mafuta. Dongi winjo gima wacho no kopenjo. Emo mi aduoke ni okia emo mi wuoyo kama. Dong bed gi ng'eyo doko jomane jomong'e moremgi. Sama ng'ama ong'e full information wuoyo kodgi to gi yanye no fuwo. Nikech embo ong'e ni kama rem ni ogike cha mane gimo nego ng'ato ng'e. Odoyo Widi ok bichajo winjo na kamano. Mana chiel ni. Ok bichajo. Mana chiel ni. Ok bichajo winjo na. Mana chiel ni. Gimomiyo ji go simu e radio ka penjo eng'eyo joluno. Ng'ani ok penjo, donga kwiri ni ok penjo. En okona na ane dim migalo. An Odoyo Widi agalora. An Odoyo Widi ane President Worship makata sirikal omedo mafuta ni toka wuoye. Okay. Koro wadog chien. Shoot to kill. Iselero kanyo. Shoot to kill ni e chik. Iselero kanyo. Aya, ng'ato wacho kani en ng'ata chiel ni Gor Mahia Ring Road ka. Adhi Ring Road. Ng'ato en mo wacho goro ni tebo wacho ni yandi ni sani kaka koro wandai ni sirikal stimo nego sebede dhot ka dhot. Ing'e ni nyaka ne Kenya yud loch 1963. Ji osebede ma wandai obede no. Gwenge gi kata pinje gi pok stimo bede dhot ka dhot. Nikech gigi nyaka tim gi pesa mantie gi budget mantie. Omiyo wawe wuoya ni Nyasaye omiyo wadhowa. Okinyal expect ni wandayo chivis we dhot nikech en kanyo to pesa mitimego tungi. Pesa mwacho kushuru kama sirikal rem ga moa all gowi. Koro wabiro dongore kaka mwandu wa oyie ni wadongre mos. To ok ni kawuono ket wuoyi minister mar energy koro dhot ka dhot dhi bedo gi sitima. Mano to higni mabiro to budget wabiro timo gang'o. Machielo Gor Mahia Ring Road awinjo ka wacho ni no kel tingni. Tingni wuo. Mano ok en adier. Gor Mahia sama ni ikele tingni to chak tich no ket gi 3 stages. To joka noneno ni gidhi gichake gi konchiel koro gidhi adhiya nyaka chiemuru rum. To jominene miyo tenda gi. Samoro ka chudo deko be giywa mashin chien gi yweyo matin. Ke chudo nyaka deki nikech sirikal onge pesa moketi agulu marito. En wachulo shuru to sirikal golo tiyogo. Wachulo shuru dwe mara 6 to sirikal golo tiyogo. Wachulo dwe mara 8 to sirikal onge kamo bede te pesa minene choko. Kaka sani onego wachok about 2.6 trillion. Pesa no poko choke ichoke mos kaka yigadhi titiyo kode. Mana madwani mondo jowinjo ng'e. Emomiyo sirikal ok nyal timo gimoro kaka instant coffee. Mako wach kama to kiny ji nie pap titime. Kato nitie procedures, processes mitimogo procurement kata timo gik moko. Penjo kaendi ma ng'ato nowacho ni idhi wuo gi jatend piny one kaka onyalo konyo wach machiro kembe ma opodho Kisumu ma iwacho ka mondo kijendo yutije. Aito nitie moro ka bende ndiko gi dho ngere. Listening to Ramogi FM, and it's despicable to hear Odoyo Widi saying Gachagua is the one killing government critics and blaming on Ruto. What kind of thinking is this? Who has the administrative instruments of state? Some natives are pedestrian. Ma Otima Rain Asamoah. Owacho kanyo ni paro mi wacho cha mar nek cha ni en paro matany mok tuto ko par maler. To kiramba wache maka paro. Nikech sirikal man go teku mar rito piny. En mo wacho ni sirikal ni go teku. Kenyatta no yudo joma nonego Kariuki. Negi yudo joma nonego Mbuya. Wan katiba manyien, kido pogore. Katiba no sirikal to poda sirikal. Wach mari mogik. Gik magi wacho go onge ng'ama kata musando pok yudo joma nonego. Omiyo ki ng'ato koni sirikand ni eto koro edgi majik wand moro. Maka ng'ato timo richo to overnight. Negi konwa ka ni ji bedo abducted wa investigate moro wayude kata chiel.
ne wayudo Koimuri, ne wachako wayudo nyathi Kikuyu moro mano dhi limo girlfriend ne to kono nobedo abducted cha. Mano ok awinjo kopako. Kendo mano ok awinjo koloko pachu ni kare joma nyalo abduct themselves be nitie. Omiyo ng'ano to kod udwa wuoyo to bie warom kode ka chieng' moro mondo wach gigo kabet kata duoke kanyo. Erokamano. Wach mari mogik japuonj. Oganda luo kamoro amora ma untie. Ang'eno ni winja maber. To wach madwa go kaka kawuono en ni sirikal ma Kenya e thuolo mabiro ni dwa ni mondo wakel chik mondo loki mondo president obed rotational, obed nyoluoro mako oganda moro oserito piny igni 10 to girite igni 20-30 moro mondo gendini mamoko bi upieme lojno mana kaka ne waneno ni joma mine loch yombo koro waketo negi mamargi. Nitie gima iluongo na affirmative action. Ka nitie joma marginalized nikech ogendini mang'eny paro ni gin emene Nyasaye ochwegi ni girit piny kendo gitiyo gi ng'eny gino mondo giketh sirikende jomoko mondo margi ubi piyo piyo. Omiyo aneno ka ogendini mang'eny dwano keth sirikand Ruto. Kuom mano walokuru chike thuolo machon mondo bedo president obed nyoluoro. Ka ok kamano oganda luo kamoro amora ma untie, Nyasaye ma ono gwedhnau gi mwandu kod kothu to winj jotendu gik magiwacho to dhing' mabeyo utigo maricho uwe. Erokamano. Paro temi winjo chenro ni nyakona mga jwango ken pach nyakalo numara Mogi FM en pach mwalimu Odoyo Owede mano ja sirikal kendo jadhir chenro mar Jokonyango Rabala mowacho kanyo ni oganda nyaka riwre e tuja chiel e weche mopogore opogore. En saa 3:52 mar okinyi masani. Kwani Royco mchuzi mix orumo? Kamano yaye. Nade koro. Ng'ato ka ng'ato kete gimo dwaro chamo. Babau kete nyoyo. Mama kete gir kado. Intageni kete gae chips. Kamano madhe kara ing'eyo. Doge duka mondo inyiew Royco mchuzi mix machielo. Madhe, we aringa die duka mondo akel Royco mchuzi mix machielo mondo ng'ato ka ng'ato odhi nyime gi tedo kaka en. Sani koro tiedi tetni ti kod Royco mchuzi mix e chiemo duto mondo iyud ndhandhu mamit. Saa 4 odong' dakika moro mabiro daher mar ng'isi ni sani koro bengi mar NCBA kachiel kod chenro mar M-Shwari biro nika mar joli nyakore Mogajwang'. Sani kod inyalo dhi mana M-Pesa ti dhi kamondik ni loans and savings ti tuomo kamondik ni M-Shwari. Mae kinde machielo nyakore Mogajwang' ka dipo dwaro pesa moro ma emergency ma piyo piyo bed school fees kata mana dwa medo stock e duka mari kata idwaro konyruok ma nyalo konyi kik ipad mabor ahinya inyalo holo nyaka $250 ma piyo piyo mana ching mana kod M-Shwari. Onge otas midwaro, onge chidhade mabede biro maki, dhi mana e menu mar M-Pesa mari, yier loans and savings, gwel M-Shwari, ti request load mari, to mana kadimo wang' tibiro yudo pesa no nyakore Mogajwang'. Kata ka in hustler, in young professional, samoro ntie ohandi moro mitayo nyakore Mogajwang', M-Shwari ema mi teko makende kod thuolo mar dongo ohandi kod yudo pesa ma piyo piyo. M-Shwari nyakore Mogajwang' duoko pesa ni bende e wang' sa biro mi limit mari dongore pile ka pile. Jijenge na M-Shwari because life doesn't wait and neither should you. Ma otimo kenwa kanyo kod NCBA Bank kanyakla kod M-Shwari e nyakalondo mara Mogi FM kar chuny jaluo. En saa 3:55 mar okinyi masani kete manaka. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 2 dwe mar 7 higa 2025. En odiochieng' mar 183 e higani kod ndalo 182 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1990 dhendo kata stampede notimore gwenge ma Meka kucho e sama jodin Islam nodhi lemo e nyasi midendo ni Hajj. Maendi noyo ka ji 1402 lalo ngimagi. Be ing'eyo Beng'eyo ni dhano ok nyal jir ka ok omiyo wengene. Mae en kaluwore gi mbui mar healthnews.com. Maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Mana kamano dake odong' beach kende nyakwara Mogajwang', mana kaka sepimoni kanyo en ni kadipo ni in gi lek moro mar chako ohandi moro kata gimoro bet ka gima koro di nyakwara Mogajwang'. Kata onyalo bedo weche mag school fees, achiedh nade moro maki, sani koro nyalo golo achiedh nade mari kichako chenro mar kungo kidam mana kod M-Shwari manitiere ka. Gi M-Shwari Lock Savings Account inyalo chako kungo mari mar geto gimoro midwani tim mbele kanyo. Nyakwara Mogima nyaka tim yot ahinya. Dhi mana M-Pesa, the loans and savings, M-Shwari, tiyiero kamondik ni Lock Savings Account. Biro mi kwe mar chuny kendo biro miyo teko mar tayo yore gima opogore nikech in gi pesa moro ma isekano kokalo kuom M-Shwari kanyo. Omiyo nyakwara Mogajwang', M-Shwari sani koro miyo ngimani bedo mayot mokalo. Koro dhi nyime jijenge na M-Shwari Save Smart, Live Better. Wadiri wogo siep eka wabet ginyalo Kenya sani. Oke gokot peste. Wadiri wogo siep eka wabet ginyalo Kenya sani. Patrick Okech, ngama pime godiero, olongo walime, chino meto nyaka pinyoru, irinele mielo rumba, kongoto ayoma, minelele goyo zikala, pati nyaka kagiali. Wana Patrick Okech, ngama pime godiero, olongo walime, chino meto nyaka pinyoru, irinele mielo rumba, kongoto ayoma, minelele goyo zikala, pati nyaka kagiali. Oh, Patrick Okech, inga malura inya, gitimne jakamre. Oh, Patrick Pacheco, inga malura inya, gitimne jakamre. An bende kora dowe ikanya kwa Mogajwang', mana kod ote mar bengi mar NCBA na wacho ni kacha ni sani koro to inyalo bedo kod M-Shwari mari ki kano pesa kata ki holo pesa ilogodo dichni moro ma pio. Awacho kacha ni dhi mana M-Pesa igwelo kamunik loans and savings, team mulo kamunik ni M-Shwari. Jijenge na M-Shwari because life doesn't wait and neither should you. Awacho ni kanyo bende ni umi thuolo mar kano kata kungo pesa. M-Shwari Lock Savings Account emarika kantie gimoro migeto. Kamoro higa kano chakore wacho ni adwa gere okumba ni moro kanyo kata idwaro loso giri moro, idwa tego handi moro kanyo. Chakacha keno makidam kidhi M-Pesa mari tiyiero kamondik menu, the M-Pesa menu tiyiero kamondik loans and savings, tigwelo kamilong ni M-Shwari, tiketo iyiero kamondik ni select Lock Savings Account. Makoro ngiso na ngonya kwa Mogajwang' en pesa makore dino ne kanyo nikech nitiere gimoro milengo timo mbele kanyo ma mi yot makende mar bedo kod kwe mar chuny mokelo kanyo kod M-Shwari. Jijenge na M-Shwari Save Smart, Live Better. Sangwen weche manyien yo machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien yo machuok elak sechegi. Oyawre nyakwara Mogajwang' kendo machiegni kamagi moko kuom weche manyien mabende waluwo ni odiochieng' makawuono kwa chogi kaunti ma Siaya. Jafwambo mar kaunti no en George Amolo ka onyiso ni odiochieng' makawuono bolo na wach motenore kod puonjruok kata tiegruok mabende biro chiw ne jopur e kaunti no ka otenore kod weche mag lokruok mar kata tiyo makare gi weche mag lokruok futo mar yamo e kor lwasi. Ka upogore gi mano nyakwara Mogi en ni koro chenro makama ibiro timore e gwenge mag Gemuagai sub county e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Migori nyakwara Mogi jafwambo marwa en Joe Juma ka bende oluwono report motenore kod romo biro kelo kanyakla jogo makunyo mula e gwenge mag Nyanza. Romo no bende biro timore e kaunti ma Homa Bay e kaunti ma Migori. Nyakwara Mogi e kaunti ma Homa Bay en duol ma ochung' ne gayo tuoche mopogore opogore odiochieng' makawuono biro bedo kod
twak kata gibiro timo limbe ne girube mopogore opogore